Nyakoro mgajwangi nokinyi majabera chienti chario chienti ariprario dwe mara uchiela higa mara alfario gi prario kod adek wasechopo ka okinyi makawuono mar kelo ni chenro mar piny kod mano mar mbaka oromo mana ka pile chenro mabende chako sa 10 mar okinyi nyaka saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ngao kuoki konde tema nyakoro mgajwangi okinyi makawuono e tung piny Kenya gi piny maoko maneno okinyi makone chenro mar piny kod mbaka oromo machiegni. Nyinga Cleophas Oluoch dagi sumo kanya kwar mokiunye kach sangu oyaore Sharon. Oyaora ini chonade achio makare inade ambada chio maber koyo moro ntiere bura Nairobi ka koyo maliyo gokinyi kichio chane o mama kia maka kisiwuok onget nyoro kikono kaka Kisumu chan Kisumu to chieng' na rianya nyoro chieng' rianya jogunjo maber bura Nairobi ka gokinyi temana ni Kisumu bende koyo ngiche gokinyi en mana ne ok inyala pimo koyo maliyo Kisumu gi maliyo Nairobi ka komedore gi yesi mar studio wantiere winter itemo wacho ni grego lor gigi kana kama nyakoro mogi yongo mageno ni chioyo makaro diche makaono ka waikore mar kelo ni weche manyien mago matimore gazet kod twak beno wadhi bedo godo kidienje ariyo mago mag grupinyi kod mano mar mbaka oromo kod diche makawuono nyakoro moge jwang iwacho ni koro sirkal donjre kod tije mag ute fwambo kosenango matimore ntiere ote mano oro diche manyoro kaluwore gi weche mar wuok kuom jatend migao mochune weche go mag ohala kod weche go mag thedho mwandu kod kembe mopogore opogore pacho kae mano ka warango kacha Moses Kuria nti mathoth ahinya mano wacho kanyo duchieng' manyoro kotenore kod kambi tudruok kata kambi mag fwambo mano mar Nation Media Group mabende iwacho ni kachielo bedo attacks to un bende un mane line achiel kan bende un mane achiel kuom mano nikech mai no duche makawuono kinyeno koro nyakuchung motegno duche manyoro naneno ka duonde mopogore opogore mag fwambo no wuok oko mar kumo weche maket kod mago ka bende giwacho ni Moses Kuria en jalno ma bende sani nyinge to nowacho ni nigi nyadhi ngeni bedo jatend migao ok en mana apis okaloka onde kanyo anene ka chimbui mar Ramogi odhiambo one Brian George andikanyo wacho ni yuawi ikelo wich kuot ne piny to dongo mane kaka duol mar KUJ no wacho giko ma intiere godo mano kalure gino mane Eric Oduor mano jagoro maduong' mano mar KUJ mano bende wacho kar kanyo kachiel koda ka duonde mamoko ntiere Media Council of Kenya ntiere Media Owners Association ntiere kanyo Kenya Editors Guild gini mopogore opogore kan ntiere kar kanyo mano dhi bedo twako nyakora mo jwang mokwongo Sharon Ngao dhi bedo kanyo ka bet nigi jofwambo kachiel koda ka joten jofwambo modhi biro kwaloso go studio kare sa chiel nyaka sa 2 kapok chenro no mano mar orako chakre mano kinde sa 2 nyakoro mkacha sa 3 nyakoro mo yoko cheko mano wadonje kidieno mar mbaka oromo ngeni wiye se wilingi so gini wantiere gi gazet kanyakla kod weche manyien okinyi makawo nyakoro mo jonga biro gi weche manyien kato Sharon ngaduogo kanyo gi gazet angwan kode bende mondo wakone ne malingling mantiere gazet okinyi makawuono kaito bende chenro mar mbaka oromo ngantiere kanyo keli chal mar fwambo kod twak modhi loso diche makawuono paro mar chik kawuono koro dhi bedo kacha ka twak itimo ewi paro ka paro mano mar chik mantiere kar kacha mar omenda maigani mar 2023 tiende nango ombulu dhi bedo kacha kigo e paro ka paro jodu buro segolo paro mopogore opogore aneno kacha gigo mane jodu buro malego usonga mano atandi bende ne dwaro ni mondo miyo chop kare nondeko kacha geno sero ne clerk mano mar od bura mano mar National Assembly kendo dhi bedo kar kacha ka gitwako duche makawuono angwa kel nigi achiel kachiel goda ka giduto madhi bedo katimore od bura angwan kodi nego ombulu kinde mokalo mondo miyo kadhe gidhi kadhe te koso gidhi timo lokruoge matin mantiere kar kacha kata moko bende dhi duok mondo odoko rangi kendo kapok ondik report mogik mano tok twak madhi bedo duchieng' makawuono nyakora mogi jongora kibed kod wadhi bedo kaka kod jolonyo weche mag telo kachiel koda ka jalonyo weche mag loso budget wadhi bedo kod ka sa 3 nyaka sa 5 mano mar onyango e counties bende mabiro mondo chok pachi mano chok nyoro angwa tugi duchieng' makawuono bende koro kikini mabor cheturi kodo nyaka giko ka wane Ramogi TV mano YouTube wantiere live Facebook wantiere kacha angwa loso weche mag tudruok angwa donjo kacha live bende angwa koni e chenro mabiro tudi koda bende Cleophas e Facebook fan page mara manido kacha Cleophas Oluoch Twitter tudi Ramogi TV Ramogi TV KE mano ka in kacha Twitter ka tudi kodan bende @Cleophas Oluoch SMS line wa yawe na riedek au chiel no mana kapile nyakwara mgajwa ngantiere mbui duto te koro mi hero tiyo godo duto te hiyuda @Sharon Ongao kwa kamano machiegni nikech ma en rupi mokwongo magethon weche na mimi nimesema kutoka kesho kutoka leo hata sio kesho
idara yote ya serikali nitaona imeweka advertisement kwa nation media, ujihesabu kwa nyumbani. Kutuambia tutoe nini anatuwekea hiyo finance bill ipite, tutazidi kukandamizwa. Mambo imekuwa gumu sana juu tunaumia. To sani koro kia wuoth ka koro wuoth ni ayudo yot nikech aidho yie maduong' ma en water bus. Machiegni nyakoro moge juangi cheno maru pinyo kiny makono kwa kero ni weche manyien mago magru pinyo kod mano mar mbako romo. Geno ni nindo yo makare kendo kiny makawo ni chiyo nyasaye kudho ni muya. Kamora mora mineno wa arwaki ni machiegni buoth. Koro nyaka giko mar weche manyien kangono mkanyo sa 10:02 mano mar okinyi makawuono. Kamangwa chabo gi nondo mag fwambo. To mago chal mago nondo magazeto do chienga makawuono. Kendo kwa dhi nyime wakoni mana weche go moiko no do chiengno makawuono. Jokanya e sekta mag fwambo koro oseyo tim mag geto kendo temo thiro ratich jofwambo kod ute fwambo mathuru kako okalo e weche maibayo kod jotelo mag piny owacho. Jokanya ma e sekta no bende koro chayo jatend migawo mar ohala Moses Kuria kuom golo dhok mano manyiso achaya ne jofwambo kod ute fwambo ka koro gidwaro mondo jatend piny William Ruto okaw okang' kata ondamo mowinjore. George Bati miwalere. Seche manok bang' jatend migawo mar ohala Moses Kuria bwogo mar biro riembo e tich apisas mag bede migepe mag piny owacho mabiro timo ohala kod od fwambo mar Nation Media Group kaluwore kod maling'ling mag mibadhi ma itudo godo moko kuom apisas madito mag piny owacho magisebedo ka gilieko. Na mimi nimesema kutoka kesho, kutoka leo hata sio kesho, idara yote ya serikali nitaona imeweka advertisement kwa Nation Media, ujihesabu kwa nyumbani. Riwruok mar jofwambo KUJ, duol mar fwambo e pacho ka MCK kod riwruok mar weg ute fwambo ochayo weche mamoko kuom jotelo mag piny owacho ma Kenya Kwanza osebedo ka golo ka gigeto godo ute mag fwambo kod jofwambo ma pacho ka. Kokale ute margi mochwoye kogno kod jagoro maduong' mar KUJ Eriko Duor, ginyiso jatend migawo mar ohala Moses Kuria mondo yaw pache kendo ng'e ni en jatelo ma ok owinjo okel ne piny Kenya wich kuot. KUJ bende okwayo jatend piny mondo kaw ndamo ne jotelo makwodo wi Kenya ka gisingo ni ute fwambo pod biro medo bedo kata ka Moses Kuria orume weche mag siasa. Wach Kuria no bende odiro kuoye wang' weg ute mag fwambo ma okoni ute fwambo ritie bwo chike kendo Moses Kuria nyaka chiw luor ne chike manokuongore mar rito. Weg ute fwambo bende okoni jofwambo ni kod ting' mar menyo sirikal kendo nyiso jopiny gik matimore kendo onge ng'ata mabiro umo dhogi. Gikoni chiko yiene bede migepe mag ji giwegi kod mag piny owacho timo ohala kod ute mag fwambo kaluwore kod chike kendo ni en wich kuot ni jatend migawo nyalo bwogo kumo jotend bede migepe matimo ohala kod ute mag fwambo. Gikwayo duol mar fwambo e pacho ka MCK mondo non Moses Kuria kendo ni jatend piny William Ruto nyaka koro donjre wachno. Duol mar fwambo e pacho ka e ote margi okoni tim mar bwogo jofwambo kod ute fwambo yo mora mora thiro ratich tij fwambo kendo ni weche Kuria ok ni kare gi lemo momako. MCK oseyo Kuria kuom temo thuo jopiny kod ute fwambo kokale weche mag ohala kendo ne odhi ataro mar kidieny mar 6 mag chike ma pacho ka majiwo bidhruok mar jotelo. Gikoni ute fwambo nyaka mi thuolo mar timo tijgi kendo ni ute fwambo pod dhi nyime menyo gigo ma piny owacho timo. E kindeno duol mar jochung weche pacho ka mabedo ng'ere kaka Editors Guild ogolo duongi ka gikoni ute mag fwambo ni kod ting' mar menyo jotelo ma ok owinjo bed ni idiogi ng'ata. Bende ginyiso ng'at mani kod ng'ur e wi lendo mogol kod ute mag fwambo mondo luwre kod yore mag chik ma ok golo weche moko manyisa chaya. Gikoni kinde mag bwogo ute mag fwambo nosekalo ka koro gidwaro ni mondo Moses Kuria okwa ng'uono e wi dhok manyogolo. E kinde no od fwambo mar Nation ma weche Kuria go ne geto oseweche jatend migawo no ka gikoni gikia sigu ma Moses Kuria nego kodgi. Gitudo weche Kuria gidok chien ka gisingo bende mar medo menyo joma nie telo kaluwore kod chike mag ute mag fwambo. Od fwambo no bende dwaro mondo Moses Kuria okwagi ng'uono e wi dhok manyogolo manyisa chaya kendo thiro ratich oganda. Ka giyango weche mag timo ohala kod orak e pacho ka, duol mochung' ne kedo kod mibadhi ACC oyango ni chike oketi makare kaka itimo ohala kod kaka ichiwo orak maonge kum mora mora mibiro kaw ne ng'ata kata bad migawo mora mora mar piny owacho moluwore gi chik e timo lendo mage. Seyo ma piny owacho mar Kenya Kwanza diro ni ute mag fwambo
okochakore sani bang' lendo mar doho manoyango William Ruto kaka jaloch yiero mokalo. Twakne mokwongo kod ute mag fwambo ne onyiso ni weche mag yiero pod nie chunye. Mr. President, my name is Brenda Wanga from Citizen TV. And how is my good friend Leto, by the way? E kinde nyasi margi mar madaraka mokwongo, jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne otudo ute fwambo kod temo thiro tij jatend piny, ka jatend piny bende nyocha nomedo tudo ute mag fwambo kod weche madhi nyime piny owacho mare ka otudo gi yiero maduong' mokalo. They are all over shouting and bringing a lot of propaganda, which is being enabled by the press. And we don't mind, because the press, as you all know, were part and parcel of the Azimio Brigade. The media has spun huge propaganda. Oh, I don't know what. Oh, I don't know what. Sometimes we try to understand that the media supported a different candidate and their candidate lost. But surely they should move on. I mean, the election is over. Penjo en ni ang'o ma piny owacho luoro kuom gik ma jofwambo menyo mondo jopiny obede kod ng'eyo. George Bati, Ramogi TV. Kapodone weche mag bedo kanyo kod ute fwambo kod jotelo, jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua owuok tung' mosuo gi ute fwambo motuo ni hoto miriambo magiseyo godo sirkand Kenya Kwanza. Gachagua manilosi boma ma Mombasa oseyo achiel kuom ute fwambo mowacho kanyo nyaka bed ni tiyo kanyakla gi kweth mobalo mano kod piny owacho, kendo temo keto sigu e kinde kod jatend piny Kenya William Ruto. Gachagua okwedo report malieko ni apis mar jatend piny Kenya bende koro osetiyo kod omenda madirom bilion 2.4 e thuolo mar dweche 7 kende. Lipodno bende lero ni tend Uhuru Kenyatta notiyo kod omenda maromo milion 852 e thuolo maromo kamano. They carried a headline that President William Ruto, for the 9 months he has been in office, he has used 3 times what his predecessor, President Uhuru Kenyatta, used during the same period. And that is very true. In fact, 3 times is not enough. That is true. What they did not tell the country, and they can't do so because they are subjective, and they are part of the scheme to belittle President William Ruto and the government. What they should have done is do an analysis of what President Uhuru Kenyatta did in those 9 months. I want to tell you, the media, you are going to wait for a long time, and you'll be disappointed. There will be no cracks in this government. This is a very solid government with leaders who have been brought together by a plan. Ramogi juang riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance bende koro dwaro mondo mi okaw ndamo ne apisa mag piny owacho ma Kenya Kwanza ma itudo kod tim mag luchruok kendo kelo modhi mag tedo mawuok e pinje maoko e pacho ka. Gikoni yore mane olu e kinde mar chiwo rak mar kelo mwandu go e pacho ka kelo chich kaluore kata ni mana kambi mano mar Kenya National Trading Corporation mano mar itudo gi kelo modhi go e pacho ka e yor akuo ne onge kod nyalo e yor omenda. Azimio koro dwaro ni mondo jatend piny Kenya William Ruto olerne jo Kenya gima ong'eyo e wi midhiero kendo winjo migao mar ohala kendo winjo kendo ni jatend migao mar ohala Moses Kuria nyaka koro ogwe tao. Azimio bende koro dwaro kambi mar Kenya National Trading Corporation onyis ni gionge tudruok kod mibadhi, mano manyiso ni duol mochung' ne kedo kod mibadhi ACC kod bado bila mar okwach kich mondo mi otim nonro mar yango gima dhi mbele kanyo weche mag mibadhi. Gikoni ng'ata ma ibiro yud kod ketho owinjo kawne ondamo mager mar chik kendo pe mondo duoko omenda mane oyudo ohala no ne jopiny. Kama chelo nyakura moge juang jatend migao mar thieth Susan Akumincha bende koro ochungo e tich jotend bede duol mano mar okumba mar thieth mano mar piny owacho NHIF mago 8 mapacho kae. Ka owacho kanyo mano bang' yangore ni jotelo go bende osebedo kanyo ka kwalo okumba mar thieth no ka giriwore kod subtende mamoko. Akumincha bende ogolo chik ne jokanyo mag board mar NHIF mondo otim nonro e wi jotelo go kendo many ng'eyo kit mwandu magin godo kaka yor ng'eyo adieri ni wachno kendo duogne report mar thuolo mar seche 48.
En okang' mokaw gi jatend migawo mar thieth mapacho ka Susan Nakumicha bang' wuok sigana moro manotim gi achiel kuom ute fwambo mapacho ka mamenyo kaka omenda mag NHIF itiyogo e yo ma ok owinjore. According to the news story, a number of private facilities in Meru and Nairobi counties are alleged to be working with unscrupulous NHIF staff and have formed a syndicate to rob unsuspecting citizens and the government of the healthcare funds. The facility owners are accused of having even ferried oblivious patients to hospitals across the two said counties, then proceeded to carry out unnecessary procedures on the patients and later used the various procedures as avenues of fleecing patients of their NHIF benefits. Nakumincha ochunge tich jotend bede NHIF aboro kendo golo chik mondo mitimne gi nonro mar ng'e adier wi wachno kuom thuolo ma seche 48. I have had a meeting this morning with the chair of NHIF board and instructed him that they commence investigations, including inviting the whistleblower to share in details regarding this heartless and ruthless cartel and ask the board to take action against the culpable staff. Bende ogolo chik mar chungo chenro mag thieth e osiptende ma osebedo katiyo gi jotelogo ka jotuo manie kuonde thiethgo bende koro golo chik mondo miter e ute thieth mamoko. I hereby also instruct the Kenya Medical Practitioner and Dentist Council, the Pharmacy and Poisons Board to commence investigations immediately and conclude within 48 hours on the following facilities: J. Kim Medical Center in Meru Central, St. Peter's Orthopedic and Surgical Hospital in Kiambu County, Afya Bora Hospital in Mwea Kirinyaga, Joy Nursing and Maternity Hospital in Malewa Street, Kamkunji, Afya Bora Hospital Annex in Wanguru, Mwea, J. Kim Hospital, Ngupu, Imenti South, Beirut Pharmacy and Medical Center, and Amal Hospital Limited. Nakumicha bende ogolo chik ne duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC mondo nono malongo kaka itao chenro mag mibadhi go ka koro singo ni mana kaka notimore mibadhi ma KEMSA jotelogo moyude gi ketho matimo marach gi omenda mag NHIF ibiro kaune gi okang' mar chik. As we embark on delivering services to citizens, there will be casualties, but it will be for the sake of a better healthcare system and a healthier nation. Chudo mag omenda mag NHIF bende koro idhi tim e yo machielo maneno ni Odin Road ma omenda osebedo kalal gi migawono. Kama chalo ne kono mo jong sigana mo kelo kanyo kod Lydia Oke wangaranga ni weche gi mago mag paro mar chik mar omenda. Amen mapek nyalo biro tudore kendo tedore odiochieng' ma kaune od bura mano ikinde matwak ayanga ewi paro mar chik mar omenda dhi gweng'wech odiochieng' ma kawuono. Kweth ma Kenya Kwanza oikore mano mar kalo kendo biro timo kaka ochiki kod jatend piny Kenya William Ruto kod jood bura mano ka jood bura mag Azimio la Umoja to wacho ni paro mar chik no ok noyud thuolo mar kalo mano kata bed ni gintiere ka jood bura odiochieng' ma kawuono. Walter Nyambaga kolonwa maling'ling motelo ne twak ma odiochieng' ma kawuono e kinde ma japiny bende koro sundo jood bura mondo miyo lwar paro mar chik mageto medo juogo osuru e pachoka. Order! Banjo od bura mag Azimio ne ng'anyo ka giwuok oko mar od bura e kaka yoro nyiso ichwang' margi ne spika mar od bura Moses Wetangula e chieng' somo mar bajet ka giseyo manotayo godo twak ewi paro mar chik mageto medo choko mar osuru e tielo mokwongo. Miata mi nyalo biro tedore od bura odiochieng' makinye kinde chako twak ayanga ewi paro mar chik mosekelo liet e kind jo od bura ma Kenya Kwanza to kod mago mag Azimio e ka ogai mag riwruogego ogolo chung' motegno ni kweth ka kweth. Hawa wabunge Tuesday wako bunge wapige kura wapitishe ama waangushe. Mimi nataka nijue kama wewe ni mbunge, wewe unaenda kupiga kura ati tuendelee kulete furniture kutoka nje, watoto wa hapa Kakamega waendelee kung'ethi hapa, hakuna kitu wanafanya. Sijui umeandikiwa barua na sijui chama gani. Wiki ijayo watapitisha hiyo finance bill, sio? Watapitisha, sivyo? Hiyo itakuwa ni parapanda. Itakuwa ni parapanda. Mwanzo mtakuwa mko tayari? Ma wejo od bura kamateki kindo goyo kura mar kiro oko paro mar chikno e kata kale kao kamano
To weyo maoko ne twang' mar lawgi e od bura kinde ma twak makamano dhiyo nyime. Twak manyaka tieki kapok ochopo rumb dwene. We have mobilized our troops and our members, and I want to assure you we have support across the board. As you saw last time, there are many ways of voting, and there are those who voted for us from even the minority side. We are ready and prepared to deal with the bill at the third reading stage and also to deal with its promoters, both at that stage and beyond. Yes, because it is not yet over until it is over. Matimore kinde ma jo-Kenya medo ywako pek mar ngima ka jodak manya Ururu mayudore kaunti ma Laikipia wuok oko ka ywago pek mar uchumi kendo koro dwaro ni mondo jo od bura olwar oko paro mar chikno. Kutuambia tutoe nini na tuwekea hiyo finance bill ipite, tutazidi kukandamizwa. Kwa hivyo mimi nasema serikali kwanza ituangalie hapa chini, itusaidie vile tutainua biashara zetu, vile watu wengi watarudi kwa soko juu wameenda. Johala go koni kaluwore kod budget mar 2023-2024 maromo tara gana 4.5 bech mwandu koro uo mokalo kakata mwandu magiuso ok nyal konyogi. Niseme wakati huu mambo imekuwa gumu sana. Juu tunaumia, juu hata ukinunua kitu bei yenye unapata hiyo kama ni hiyo kitunguu na bei yenye unapata nayo bado inatuletea shida. Kitunguu saa hizi ni 80 na ilikuwa 50. Jatend kweth manoke od buro pio wandai to kod nyawadgi motel ni kweth mathoth Kimani Chungwa nyonre ni onge dok chien e wi chung mokaw kod riwruogego. We know all their games, we know the tricks they will want to employ, and we are prepared for them. We are opposed to it in its entirety. It's something we think Kenyans do not need. Anaenda kupiga yes na baba anasema no. Tumekataa to be in cahoot with the government so that they can even overtax Kenyans instead of helping the women. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Hai, kuna mwijanga machielo riwruoge riwruok mago kinde LSK koro siayo gwandruok manyiedhore e kind ogai mar obila Japhet Koome kod mano duol matayo chenro mag obila National Police Service Commission ywaruok ma omienjo e wi chwalo mano mar ngas apisas mag obila makwan gi dirom kanyo 500 kod 7 ka koro LSK kwedo ogai mar obila Japhet Koome. Such actions of impunity demonstrate that the IG is uncontrollable, that the IG is on a frolic of his own to assume powers that he does not have, and so therefore it renders all of us unsafe because he cannot restrain himself within the bounds of the powers as has been donated to him under the Constitution. And so therefore, this is a call to our members, those who are facing intimidation from any of the security agencies, to let us know so that together we can robustly challenge these very, very unfortunate steps that we are witnessing within the justice sector and the administration of justice. Hai, nikura mgejuang, kuro kama chalo kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto otelo eketo kong ne winjruok e kind piny Kenya kod pinje manie bwo riwruok mag pinje mag Ingereza kata European Union EU. Ogirimiti mar jiwo tudruok kod mago mag ohala e kind pinjego biro higni 7 nyaka ne safar mar keto winjruok makamano chakre. Kenya koro biro yudo thuolo mar timo ohala e chirni mago mag EU maonge osuru mapek ma iketo kod pinje maoko. Piny Kenya biro yaro chiro ne mwandu mawuok pachoka ne oganda madirom 1 milion e pinje 20 kod 7 mago mag Ingereza. By you signing this agreement with Kenya, we also commit that we will work with our East African partner states. We will work with the 28 African states that are members of the tripartite free trade agreement so that we can bring them on board this agreement subsequently. And hopefully we can also take this all the way to the Africa Continental Free Trade Area so that we can build a bigger market, build a bigger consensus,
and be able to do more with the populations that exist between Europe and Africa. Kenya's exports to the EU will be tariff-free from the day one after its entry into force. This means full and unhindered access to the EU market. This creates strong incentives for trade and for EU companies to invest in Kenya. Indeed, this agreement provides wider incentives for increasing foreign direct investment. It is also accompanied by the trade-related development cooperation. The goal here is to support job creation and sustainable economic growth, with a particular focus on micro, small, and medium-sized enterprises. Wachalo Ramogi Juang director mano maduong mano duol marango weche mag tudruok e pacho kae Zeta Chiloba okone komiti mar Senate ni nono midhiero mano mar tho Mashakahola ni apis mare onge kod teko mar rucho oko tipo mag puonj mag Paul Mackenzie manie mbui. Chiloba wacho ni dwaro nitiere mar loso chike moko mabiro rido menyo gigo ma inyalo ketie wang jowi kod mbui mapachoka. Chiloba ne oloso kinde mane dayo dhoge mano ewi puonj mag Paul Mackenzie ma pod yudore e mbui. Mackenzie itudo gi puonj mag coach kod nek mano mar oganda moheo 330 e bungu Mashakahola. My name is Dr. Vincent Ngundi. I'm Acting Director Cyber Security Communications. Thank you, Chair. Legal framework intervention. I think that is something. There are things we can do, but the others we can't do. So, and that's why my colleague is here. He'll tell us the mechanism of how we end up pulling down content. And we've supported a lot of even individual members of parliament in terms of that intervention. But it's not done directly by us. We actually have to go back, for example, to identify who is the host of that particular platform. And you'll find that a lot of these things that happen in this country are not even hosted here. They're outside our jurisdiction, which means we have to collaborate with our counterparts in other jurisdictions to be able to track down some of those platforms for action to be taken. When you request me to pull down content from Facebook, it does not mean that it's actually my people sitting behind the computer doing it. We have a mechanism of reaching out to Facebook, and they have people behind that who are able now, once they know that this has been flagged by the regulatory agency in a particular jurisdiction, then they enable you to take it down. Yokoro Ramogi Juang mane makelo e giko maro weche manyien kima ka one cheno maro piny bed kaka podwa kelo ni nonro magazeti nyoda charo mangao sekore atura kode kinde mwaka osani to ka uyweyo ka waduogo Ramogi TV pod dhi nyime ka wan kanyo kod nonro magazeti e cheno maro piny. Mar maua, pidho jamni, magite gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho. Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gima jopur iluongo ne janego. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Manya pika mongo. Riuri kod alori nyaka black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe?
The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher, pile abo bedo kod ero ng'ato. Abe abo eri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako marawera manigi chuny motegno. Mama, kapo ni dwa kumo ng'ato, to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni inidwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe. Wachna. Ma e ng'ama dwaro. Ining'eyo kaka ich wang' mar mama dichal. Anyalo timoni gima rach. Be hera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani, Sario gi dakika 15 otieno e Ramogi TV. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi. Nyakorom gajwang dakika 30 tok sa pagare marokinyi kamoro moro mintiere machiegni e nonro mar gazeti kinyi makawuono manaka pile waneno gazeti ariyo The Standard kanyakla kod Daily Nation thoro weche mabila neno komi peke gazeti ariyo gi duto te en kotenre kod paro mar chik mar omenda mabedo doche makawuono ibro bed ka itero e nyimod bura maduong' mapacho kaendi e somo mano maradek nyawadwa Cleophas Luoch osekelo ni weche manyien isebedo gi ng'eyo ne nango matimore e kor gweng' mabende intiere moko kuom weche mabende okelo ni okinyi makawuono ema bende gin moko kuom weche mabende obro bedo kwa yango ni e nonro mano mar gazeti ka gazeti mabende odhi bedo kwa chako godo en gazeti mano mar The Standard mana kanyalo ng'iyo gazeti mar The Standard ng'ithor weche mopogore mabende ochiw pek kanyo kapoka anyisi kero na thor weche antiere ka ginya wadwa Cleophas Luoch Cleophas Sharon machiegni kendo ina anu mabe amabe mwote ka kuro non gazeti Standard gi Daily Nation gi weche moko mametka ina ngwarange ranga kachiel ni kuro sani ang'o mantiere karka ang'o mnyalo loko do chieng' makawuono bas koro nyakorom gejwang kapok anyisi karam na thor wach mana kana senyiso duche makawuono wabro bedo kwatwa kotende kod paro mar chik mar omenda kopogre gi mano bende duche manyoro nwaneno kanyo ka jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho ka Susan Kumicha bende nogolo koke mabende oriembo moko kuom jotelo mantiere e duola mano mar okumba mar thieth NHIF mano kaluwore koda mibadhi madibede ni ogoyo tache duol mar NHIF mabende nomiyo moko kuom oganda lalo omenda margi kopogre gi mano weche mabende notimore e piny mano mar Uganda e odira mano kaloni bende nitiere moko kuom jomaundu mabende poko yangi ne gin jomaundu mage mabende nomonjo moko kuom jopuonjre mabende nitiere piny Uganda mabende nowe ka madiroma 40 ne otho kaluwore gi monj makamano kopogre gi mano it gazeti mar adek bende obro bedo kwa ng'iyo ogirimi
Community mabende piny Kenya nodonjo odiochieng' manyoro kod duol mano mar European Union. Kopogore gi mano ne weche mag tuke, bende onge ni tim mar Shabana bende koro odonjo e liga mano ma pacho kaendi mong'ere kaka KPL bang' thuolo mar higni 17. Kaka mano thor wach ni ka nyakwara mga juwanga ng'eni mar Moses Kuria boken mar wenda hinya kuomi mano jatend migawo mochung' ne weche mago hala e pacho kaendi mabende koro iseyo gi wacho weche moko mag ajema hinya ne ute mag fwambo. Kaka mano Cleophas thor wach mabende odiochieng' ma kawuono biro bedo kwarango en kotenre kod finance bill mano paro mar omenda mano mar chik ka bende okinyi ma kawuono e kinde mabende gibiro bedo ka gichako nono finance bill makama hangini nese wacho Klaus gibiro bedo ka gitwake. To mano bende Sharon gima chi karaka komiye peke ite mara uchiel gino mantiere karakanyo en ni odiochieng' ma kawuono wacho ni gino madhi bedo kata ka irango wacho ni en goyo ombulu ewi paro ka paro gima John Mbadi wacho karka mabende ondik karka mabende gino mawacho sani owacho kanyo ni opposition ok kweda wa paro ni mano mar chik mar omenda mano meiga mar 2023 kata kamano gidwan lokruok otim mano ka gintiere kar kanyo ko wacho ni nitie gik mathoth mantie kanyo motenore kod choko mag osuru kata juogo mag osuru moro miwacho ni dhi asasa koro mano bende giwacho ni ok en gimoro mani kare ka sani bende jakom mochung' ne weche gi mag rango chenro gi mag omenda kod mago bende mag rango ni budget ni bende olose yo machalo nade mano kumino mane od bura kanyo kwaneno jo od bura mamolo mano Kuria Kimani gino man go kanyo ko wacho ni nyaka sani giseyudo kwan maromo nade mag paro mag loko paro mar chikni kata amendments giromo kanyo 10 ka koro sani wacho ni magi madhi bedo kar kanyo kai wacho ni 8 kuom 10 gi mago wuok e Azimio ke wacho na 2 owuok kanyo kar korka sirkal ya bero sirkal bero neno gimoro marache ka magi golo mana 2 kende o Sharon nyalo wacho ngi wiye kanyo tangeni mai gimo mi peka wuono ngi jopiny subido ka wuoyi wi ahinya en gino machiegni kod osuru ming'adi tich bech ne chiemo midhi nyiewo bano dwe manyien ka osekal chik ma kosekal bill mobedo chik tiende nango ni japiny mara gimo kata kawuono bende ka ng'atwak wadhi range yo moro makare ko injo pach jopiny bende to wenge waduto odiochieng' ma kawuono biro bedo e od bura maduong' ma pacho kaende ka bende ang'e ni twak ma kama paro ka paro Cleophas biro bedo kata mana kawo kinde malach warito neno ni gibiro bedo kwa gichake sadi wang'ino biro bedo kwa kilo nyakwara mga jwang' en mana ni thor wach ma kamano omipe ke it gazet mar auchiel Klaus paro ma bende dwaro mar mondo mi oloki mana kanya wada Cleophas osewacho kanyo Kuria Kimani wacho ni oseyudo kwayo madero mapar ariyo kowuok e kweth mano mar Kenya Kwanza ka bende 8 wuok e kweth mano mar Azimio nang'iyo amendments kata mana lokruok ma bende dwaro ber ni timo ma bende ochwal kod Azimio naneno kanyo jaod bura mano malego Usonga Samuel Atandi dwaro ni paro mar chik makamano mano nitiere it gazet mar auchiel odwaro mar mondo mi paro 3 e paro mar chik mar omenda oloki achiel kuomgi en imported fish deleted mano rech mayoro kawuok e pinje maoko kabiro e pacho kaendi mar mondo mi osuru mabende ijuogo mar mondo mi ogol ing'eni bende osuru makamane ne dwaro mar mondo mi omedi mar thiro oko kenge mabende osebed ka ioro godo rech e pacho kaendi bende dwaro ni VAT mano osuru ma ijuogo e helicopter bende koro oketi wang'ino osuru mag helicopter samoro minyiewo e pinje maoko bende nogola oko okang' ma bende samoro ok nyal kana mana bedo ka konyo jopiny ngima ber ni kindego bende mago biro kalure gi penjo mabende sirkal osebedo kanego kar kacha iwinjo ni ne gidwa ni mondo ber chenro mago mag wuodhego mag kor yamo wacho ni mago ndeke mantiere malo kanyo wacho ni spare parts gi mago mosebedo kanyo ka yudo ni moko nowuok modhi e pinje maoko mag Uganda Tanzania ere kaka nyalo duok gi pacho ka mondo mi gidhi nyime yo moro makare kata kopogore mano mar Atandi nitiere mano mano okil mano mar Azimio la Umoja ma bende nitiere kar kanyo Paul Mwangi bende koro wacho ni girita ne mondo mi ginene ni ombulu ni idhi goe e yo machalo nade koro sano bende gichwalo pachgi
ni ponono koro ginyalo chome kanye gidhi e doho mondo gidhi koro girakre kode korero kose kadhe mano e od bura. En gino moro itugi joduchi makono ne odhi nade. Bende kata mana ODM sikri mano jagoro maduong' mar ODM mano Edwin Sifuna bende koro wacho ni odiochieng' makawuono bende gibiro bedo ka giketo wengegi oko kacha kaka ODM mar ng'eyo jod bura mage ma bende biro bedo ka goyo yes mano luto no giketo wangi nini mokalo ne giketo en mana ne gikawo adek ne giwacho ni jod bura adek mage gi no yie kod paro mar chik mano mar omenda en mana ni pod girito kawo ne gi okang'. Odiochieng' makawuono bende wageno winjo ni jod bura di ma bende biro bedo ka chopo kanyo nikech ne neno listi mag jod bura ma bende nokochopo od bura chieng' luto ombulu moro mo 28 ka timedo jedegi joka chopo kata 30 gi wiye jogo mano chopo kar kacha en gimoro maketi gi buok nikech kata kuom gi kanyo bende nitie jod bura auchiel ma bende gigeno ni nyalo bedo kanyo niero nyalo bedo ni otiyo machiegni kod jatend piny Kenya kendo nyalo goyo ombulu e yo mopogore paro mantiere kar kanyo. To Sharon, gima wapejre jod bura kini migo ombulu ka koro jo Azimio ang' wacho ni wawuok oko ma ok wadwa bedo iye ka joma gi madhi goyo ombulu ni koro jok modong' iye kacha ka nyalo wacho ni aya wan dhi adhiya kode kaka entieno odhi chomo kama chalo nade. Aparo ni gimoro ma nyalo bedo ni gitimo kawuono ok en kata rango kata jok magoyo ombulu ni yes kata gi jok mage gimanye jog gi mondo chopo e od bura mano ok ochopo mondo chop kacha ogo ombulu kata ko gidhi chopo kwan ma dhi romo 180 gi wiye kaka jo Kenya Kwanza ne kacha 176 mane ombulu manogo juma mokalo juma ma wantiere ni koro Azimio nyalo medo kwan gi wuoge 81 chama gichopo kata 120 kata ma gichopo kama chalo nade. Moko kuom jod bura ma Kenya Kwanza nyalo bedo ni pingo mano paro mar chik mar omenda juma mokalo nwaneno kata mna wa Muchomba kende ma bende ne ok dwar mar mondo mikadh paro mar chik makamano. Bende de chima kauno nyalo bedo kwa rango nembni mopogore. Dhi bedo ni waneno kwan mopogore nikech koro moko gidhi bedo ka gigoyo ombulu e paro mar chik cha duto to gidhi bedo ka girango paro ka paro mantiere kar kacha. Koro kiwacho kanyo ni Sharon niko kadhe gino madhi bedo kanyo dwe manyien ka koro chakore ayanga ka koro sechak juogo suru ni odhi chalo yo machalo nade. Odiochieng' ma kawuono gidhi goyo ombulu ka giwacho ni oyo osuru ma ijuogo ewi mauta owuoge atamalo 8 ochopo atamalo 16 ma koro dhi keto VAT mar gigo mag mauta kata modhi ma pacho ka ochopo atamalo 16 matiende nang'o ne jopiny bende osegolo paro mopogore kanyo. Kopogore gi mano ng'eto mar osuru mane mwandu mopogore pacho ka iwacho ni nitiere modhi kopogore gi modhi nitiere yerwich mabandia nitiere modhi moko gig dusruok ma oganda moko tiyo godo wakiane gidhi chopo e kidieny mage to gima nitiere ni odiochieng' ma kawuono gidhi goyo ombulu no e klaus ka klaus ka ngirange duto ma gitieke ma giwach ni oyo kama sirkal dwa nolokni bende gidhi winjo gigo maboro ma giwacho ni Azimio bende osebedo kata ka ochwalo kaka paro minyalo bende loko bende gimigi thuolo mondo migirang ni ma bende wanyalo timo e yo machalo kama to ka wach ni voting by acclamation kata wacho ni yes kata nocha obedo matek koro gidhi machama koro iluto ombulu e klaus ka klaus. Aparo ni mano ni kare warito neno kaka dhi bedo donge en gimoro ma warito ni mar jopiny bende nigi paro ma opogore winjo ni mwandu mopogore osara mari bende kidhi ng'ad kacha atamalo 3 mano ma jatich mondiki kachiel koda ka in bende kaka jatich ng'amondiki gin kaka jatich atamalo 1.5 ni tiende nang'o e thuologo duto koro klaus ka klaus ka ngoyo ombulu en gimoro ma warito winjo Sharon ni japiny ni kanye paro mar chik mar omenda ma koro dhi goyo ombulu odiochieng' ang'eni Cleophas e chenro mar mbako romo chakre saa 3 nyaka saa 5 bende dhi bedo gi jolony ma bende biro bedo ka funono matut kaluwore gi paro mar chik to bende ng'eni juma mokalo ne waloso mana gi jogo man gi lony e weche mag omenda jogo jolony mag weche mag uchumi odiochieng' ma kono warange ane koro ka wang'an kanyo gi jalony e weche mag loso budget kachiel koda ka jolony e weche mag telo nikech gi duto ranyisi mane ma jotelo mantiere od bura nyiso jopiny mano yore mondo gibede od bura sami goyo ombulu maket kod ma to gionge tiende nang'o ne telo magwa kaka oganda ta inya bende jotelo ma joluo noneno gi mathoth ne onge kacha od bura ipenjo ni gin kanye kopogore gi ma bende no mikum mag jumbe ariyo mondo mikik dhi od bura kanyo Milo Odhiambo kachiel koda ka Rosa Buyu modong' kanye nikech maga nomiyo mana ndalo moko machuok kauno wageno neno kwan jo od bura ka dhi bedo ni medore kendo kwan mag ombulu dhi bedo kacha nikech onge tiende oparanya wuogo kacha kotas ka somo owacho kanyo ni wadhi whip kata wadhi kono jowa mondo mi otim ang'o ogo ombulu no to kuchopo kacha uonge kata e od bura un gi dije mopogore to gima noteru e od bura maduong' ok utim.
Aparo no dhibedo wangi nyakoram ga jwangwa bede iti kaka chenro makamano biro bedo kadhi mbele e od bura maduong' ma pacho kaendi. Kopogore gi mano dhi ne it gazet mar adek. Odiochieng' manyoro Cleophas Luoch, jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho ka Susan Nakumicha bende koro nogolo koke. Gisani koro ochungo e tich managers mago mag bado kumba mar thieth mar NHIF mantiere county ma Nairobi gi county mano ma Nakuru. Kaluwore gi report mabende oseyangi ni nitiere moko kuom ute mag thieth mabende gisani osebedo ka chamo pesa mano mar jopiny kokadho e bado kumba mar thieth mano mar NHIF. Odiochieng' manyoro ni neno listi mopogore opogore mag osuptande mabende koro iseyo kod tiyo marach gi omenda mano mar NHIF. Gino osuptande moko bende man ka Sharon kendo ite no mar adek ondigi kanyo. Ntie moko machiegni kodwa kaka mineno kar kanyo makoro iyawo kar kani ntiere moko mopogore ntie moro iwacho ni kanyo ka ntiere kanyo kod Musalam Davadi ka ntiere Sabati ai hospital kanyo ka girange kar kanyo to ntie osuptende moko Sharon mabende ntiere kar ka iwinjo kanyo ni Jakim Medical Center man Meru, St Peter's Orthopedic and Surgical Hospital man Kiambu mantiere gwenge ma Mudhiga kae wa Yakiwe. Iwacho kaka machielo mantiere ka wacho ni Afya Bora Hospital Annex mantiere Mwea Kirinyaga kaachiel koda ka Joy Nursing and Maternity Hospital mantiere Kamkunji Bure Nairobi. Ntiere moko bende matindo tindo mantiere Nkubu, ntiere moko man Meru, ntiere man Beirut. Ineno gigi duto gimatimore ni kaka osebed kacha ka itayo weche gi mag thieth. Ichuoyi mana sindan matin to omenda ni malo, omenda buora. Ing'e gima nomako wanga kaluwore kod omenda mabende nichiwo negi. Kuom ranyisi, osuptal achiel dende be nichiwo omenda mar siling 30,111 to osuptal makamano kar omiye siling 30,000 iwinjo kanyo ka nomiye siling bilion 1.54 to mano osuptal achiel. Manyiso ni wach mar thieth akeni chungo gi ni neno nade kochungo managers makamago e county ma Nairobi, county ma Meru kama bende osuptende makamagi milieke. Ineno ka biro bedo ka konyo. Tij fuambo wacho ni ma en ranyisi moro makare kendo en loch ne jofuambo ni mar wayudo thuolo mar nyiso gigo maricho mosebedo kanyo katimore. Kata bed ni en od fuambo maru kata bed od fuambo mane. Gino mantiere kar kanyo ne diere tij fuambo kochopo kinde makoro kata jal ma unugo kacha manya bedo ni en kaka achiel kuom jal makelo omenda to jalo bende otimo gimoro ma ok ni kare. Unu gira tiro maru ka une tij mar fuambo mondo mi unon gi kendo kol gi e moro makare. Ma en poch gi pak ni mar gini motimore kata kotimore tok ute fuambo lande gino ma jatend migawo notimo ni gimoro makare. Chung jogi e tich timne gi nonro ka koro sami gi timne gi nonro lifestyle audit. Jogo osebedo kodak e ngima machalo nade, mwandu mage magino go ne giro gi kinde magi kana gido gi kinde ma en dwe mar 7 higa mokalo nyaka higa ni dwe mar 5 ka omenda maromo nade mosebed kacha ka ichwalo maromo kacha bilion 1.54 tiende nango kiwinjo ni claims gi bende githoth ka gin claims moyo kanyo 30,000 mano ngeni gin jotuo kata nyobedo jatuo achiel kata moro kata kwayo nyadiriyo moko bende oro kwayo nyadichiel magi duto gichalo nade kamano mana osuptal achiel kata thuolo go duto to magi mana mose yangi samoro ntiere kata mna mapoko yangi mabende osebedo kata mna katiyo marach gi omenda maket kod osuptende moko ntiere Sharon machuni mondo idhi ward ok idwa dhi ward ne tuo ne moko ochuno nyaka tuo moko chuno ne dhi ward daktari ni kata gimo yudo kosoyo ang'eni daktari bende bro bedo ka gigo magi wacho nikech men mana NHIF to wantiere gi bede okumba mathoth kata mna mag ji giwegi aya kopogore bende koro mama sirkal e omiyo koro ma pesa japiny e omiyo koro ochiegni gi chuny oganda ahinya biko samoro kata kine okumba mathieth machielo abila montiego gi kambi kae ok dedhe ywag samoro nikech gini en omenda mari ma iketo kar kacha e kambi ma ng'ato owuon ok en ma sirkal jopiny mamoko nyalo bedo ni onge kode to ma mar japiny ma ng'ado nyaka siling 300 ichopo kacha tichuni mondo mi dhi e ward en tuo moro minyami yath tidhi go ot gima jogi dwaro en omenda mar otanda ni kod mar chiemo ema bedo kacha king'adi en gimoro malit ahinya kineno sigana ma wach moro malit ahinya kopogore gi mano Cleophas kwarango mapiyo piyo ng'eni wach matimore ite gazeti mar Ang'wen en wach mabende biro bedo katwake koda moko kuom jofuambo mabende dhi bedo godo kaendi mano kotenre koda odiochieng' wach mabende Moses Kura nowacho e odiera ni chieng' Jumapil kotenre koda od fuambo mano mar Nation Media ma ondiko nyaka e mbui ne en wach moro ok wanyal
kata mna landa yamo kata mna kaka nondike ahinya wache gi dhulute makoro rache mugik ang'e wach maka mana dibedo katu wake waring mapiyo nyakiti okone kata ne we muomre aneno kanyo we muomri koro iti gazet mar 7 bende wang'e weche motenore kod bungu mano mar Shakahola kanyaka sani ringre 94 ma bende noyudi e bungu no last week mano juma mokalo ibiro bed kitimo negi bero mar rango ni negitho kata mana mar timo nonro negitho kaluwore gi ang'o en mana negi sani iwacho ni detectives jotim nonro oseyudo graves mago muike madira mapaga uchiel mabende wachne ndi bedi ni otingo ringre mamoko mathoth wang'e ni piny wacho nosechungo chenro mano marango ringre makamago mar mondo mi ringre 94 mane od juma mokalo otimne gi bero nikech kar od thieth mano matingo ringre mag jomotho Madindi bende gisani osepong'. Ing'eni KDF bende nitiere Shakahola kanyo mano elo maromo eka 50,000 mano manyaka sani gitimo gimoro ni gitemo luwo kaka inyalo rangi yo maga kaminyalo yude lietegi kaminyalo yude jomaundu pono mantiere iye kanyo bungno ma Shakahola tingeni maduto nitiere Shakama Ranch mabende nitiere jogo ma iire ni nitiere nyaka jal mantiere kar kanyo ni nowito ngimane tiwacho kanyo ni ka en jakwath mantiere iye kacha to chalo ng'ama ne ochuo kod pala kata ligangla moro mantiere kar kanyo mano mantiere kanyo alwora no Shakama Ranch koro ni moro ma kata kanondo dhi nyime mar yango gund jogi mano wito ngimagi en gimoro ma igeno ni biro yudie makare. En wach moro malit nikech chenro kata mana mar kunyo ringre makamano nochakre chieng' tarik 24 mar dwe mar 4 nyaka sani kwan mag ringre 336 oseyudi wach moro malit ahinya opogore gi mano Cleophas it gazeti mar 8 warangaranga mapiyo piyo oseyudo ni counties ahinya mantiere e gwenge mago mag Nyanza bende manotelie kaluwore kod omenda ma bende girango gin giwegi wacho ni own source of revenue kopogore gi omenda moja ketnegi e budget wacho ni counties ma Nyanza bende notimo makare mano marango omenda ma bende ginyalo sirore gin giwegi ahinya naneno kanyo ka county ma Nyamira ema bende notelie wacho ni own source revenue ma bende gikonyore go di county nitiere moko bende mopogore kiwacho kata ni bende county ma Kisii mage osebedo kata kadok piny to nitiere pogruok nikech weche mag own source revenue gi Sharon iwacho ni ok en mana osuru kende emobed kata ka urango gik magi manyalo bedo ni utimo kata makelonu yuto ma opogore mane ma yudore ni county ma Nyamira ero ni kanyo malo nitie county mekwa ma Kaluo bende mantiere kar kae Sharon nitiere county ma Kisumu county ma Migori gigo mantiere kar kae winjo ni county mano ma Kisumu dweche 9 mano kako ndike gazet mar The Standard okinyi makawuono gino mantiere kae wacho ni omenda mosebedo kata koyudo maromo kata bilion 4.62 mano kaka equitable share mano mawuok e sirkal mamalo mano ntiere mago madhi kacha omenda mosebedo bende koyudo mago own source revenue mare romo kacha $823 tiende nango nitiere omenda kacha maromo conditional grant mago mawuok kanye sirkal mamalo maromo $70,000,000 kama chelo bende nyakora moge jwang kaka nyalo mana nene e ite mara aboro kar kanyo nitiere chenro mamoko bende matimore counties mopogore e county ma Homa Bay kar kae nitiere kanyo e ikomenda ma antie sani makoro bende dhi rumo iwinjo kanyo ni Homa Bay noyudo kacha own source revenue maromo kacha 100,100 maromo $159,000 .5 mano mantiere kar kanyo kamano en mana atamalo 30 medruok mar atamalo 30 ni mar kirango ikomenda mokalo mano kata higa mokalo cha gino mane Homa Bay no choko ne romo $132.92 en medruok maduong' mantiere kar kanyo e telon mano man Gladys Wanga iwacho ni kinde gi bende ka gintiere kar ka regime mokalo mano mar tend county mano ma Homa Bay ne gigeto ne gidhi yudo $472,000 kata kamano ne ok gichopi kakoro wacho ni kanyo target margi ne giyudo mana thuolo mar chopo mana tamalo 33 ka wantiere kodi kanyo ang'e maber en lokruogi mopogore mane county to kata kamano wanyalo bedo gi twak Sharon e kinde mabiro mondo mi wapenje jowa
kopogore gi choko mag usuru. Yore mage mabende nyalo tigo de counties mondo mi okele yuto mabopo. Eno ka kore na tamalo 20 momedore Homabay. Gimane motim mopogore ma counties mamoko bende nyalo keto kacha mondo kete tim. Ainya county ma Kisii nikech aneno ka choko margi kinde thuolo mar mano ma wantiere ni kipimo gi higa mokalo bende koro dodok chien. King'iyo counties mopogore opogore mantiere gwenge mag Nyanza. Kana Mirero medore kata gi atamalo 46.9. Ne gitimo ang'o mopogore gi counties mamoko. To en ang'o ma county mamoko bende nyalo somo ka gintiere kar kacha. County ma Siaya nitiere kar kanyo. Ne gin kacha kod thuolo mar choko iwacho ni on source revenue maromo milion 358. Tiende nango kirango chenro mopogore opogore matimore kar kanyo county no kotel kod James Orengo. Aparo ni kare mar mondo mi counties gibede gi yore ma ginyalo choko godo omenda mano mar kelo resruok ne jopiny e counties mopogore opogore. Cleophas adoni watiek nonro ma adani ati gi gazet ma The Standard kapok wadonjo Daily Nation. Nitiere wach moro mantiere iti gazet mar 11 ma bende nomako dhoga nono. Nitiere miyo moro ma bende iseyo jal moro ni nonege. Bang' nege ng'eni nodhi gi wi miyo no. Nonege to wiye bende onge kama ne ringre mare oyudi. Koro ok nyal ike nyaka ringre mare nyaka wiye oyudi. Mano nek ma bende notimre gwenge mag Kaptebe mantiere Tarbo e county ma Uasin Gishu. Miyo ne iluongo ni Sheila Kirwa jahigni 33 ma bende nyaka sani koro wuon ode kata mana chuore wacho ni ok nyal ike nyaka wiye yudi. Nyaka Ramogi jongo weche moko ditangi pimo. Ka gintiere kar kanyo winjo ni nyaka sani weche mosebedo kata timore nikech nyadendi mane owito ngimane kar kanyo kata mane onegi winjo kanyo ma jahigni 33 ni korero no ike kanyo ka wiye no ni kanye. Sharon wadhi mana kama chielo weche gi podtho en gimoro malita ahinya. Wache git gazet mar 14 machinglo moro nika Machinglo ni akiani ene diel ni ondike ni Moses Kuria to diel ni akiani kachin ne kone akiani ang'o matimore tineno ka I would like to warn the media to kina no science maka magi akiani ma ini winje nade Machinglo ni nade ineno media mantiere kar kanyo inge kama okete wiye no kanyo wuoyo ma wuoke ga to koro kama wuoke ne machak weche wuoke wuoyo chimu speaker wuoyo ma wuok chomo speaker gigo ma wuok kanyo gon gik moko ma ok onego bende kanyo ma diel ka wer Sharon en gimoro ma nyalo bedo kanyo ni penjori ni en ang'o ma nyalo bedo kacha katimore. I would like to warn the media ne asiemo ute fwambo to koro iwinjo ka ni ero ndiko piny kanyo. I think this is unfair to goats from Gatundu. Ma wacho matek manade keni nyakoro ngejwa ngino Gatundu ni yo machalo nada no tamana pimo picha mantiere kabang diel ni bende en picha mar ng'at moro ma wuoyo ma yo wang' to kore kanyo rondike kanyo Moses Kuria tiende nang'o ka entiere kar ka iwacho ne mbong'iyo ok oda wuoyo gi media korange en gi wenge ariyo nitie diel man gi wang'e ma mbele gi diel man gi wang'e ka bang'e ka to weche mogolo ero oparo na Kiswahili moro miluongo ni mpiaro aya koro nyakoronga jango pogore mano e kinde mamoko ditami pimo iwacho ni moko bende chalo mana wacho weche ma samoro wuok e dhok chalo mana mag minyaga wacho gani lep en gima rep nyalo ketho kata mana nyalo nyayo kwe donge koro gimibro timo gi wach maka manyakora mga juang koro neni lewi kata mana kitiyo godo ngeni nyalo muko kata nyalo gero. Iti gazet machielo Cleophas mana kwarange mapiyo e gazet mane Daily Nation wabiro bedo mana kwarango weche mano kwang'ie gazet ma The Standard. Daily Nation thoro wach mabendo chiu pek nyakora mga juang en kotenre kod paro mar chik mar omenda mabendo duche muka wuono wabiro bedo kwang'eyo adiera iwacho ni manumugi motuo kaluwore gi paro mar chik mar omenda. Wang'e ni e kinde thuolo mar juma mokalo kane paro mar chik makamano nodhi e somo mar 2 jod bura mar 176 noluto ombulu mar yes ne gisiro paro mar chik makamano. Cleophas biro bedo gi twak kotenre kod mano kik wadonje wach makamano. Wach machielo iti gazet mar 3 en kaluwore kod nonro ma bende timo kod NTSA bende gisani koro oseyudore e kinde derepe 302 ma bende nodwok mar mondo mi otim retest. Ing'eni mar mondo mi ochiwni license sani kaluwore kod dwaro mano mar NTSA e gayo kwan kata mana medruok mag masiche mag apaya. Iwacho ni kinde derepe 302 ma bende nodhi chako timnegi retest. Iwacho ni 54 kende ema bende nokadho test. Okang' makamano koro keto kata mana jowuoth e ndaki
En gimoro ma osebedo kanyo ka iluwo kaluwore koda wechego mag UN traffic signs ma bende nitiere kacha ka irango gigo mantiere e apaya mopogore opogore ka gintiere kacha koda mano are higa mar 1966 mano ka gintiere kar kanyo e thuolo ni bende nyakura Ramogi jwang nitie gigo mosebedo kanyo kadhi nyime. Jalup director mano mar NTSA gino ma bende ochwalo kanyo Sharon en gimoro ma wacho kanyo ni oganda onego bed ni ritore e yo makare mago moting'o derepe mag nyamburko mago mating'o jowuoth ahinya mantiere pacho kae mano PSV en thuolo machielo ma pono wadhi neno ka nitiere lokruok kaka gitiyo e alwora koso gidhi bedo kanyo e yo machalo nade ka gintiere kar kanyo Sharon ang'eni madhi bedo gimoro achiel kuom okenge makare ma NTSA osekawo. Wach makare ma bende lwa neno ka nitimo negi test ahinya mag road signages ineno ranyisi ndara ema neno ka moko kuom gi noko kadho ka koro ok inyalo neno stop tiwacho ni macha stop binya neno mar dhiang' ni dhiang' cross ni dhiang' kadho kanyo kata mana nyithindo kadho mano signatures ma bende gikia moro machielo bende en model town board ng'iyo ni Utah ne kanye inyalo timo roundabout kanye en mana ni Cleophas kise dhi driving test board makamano ki compare kata mana kipimo gi ndara halisi aparo ni nitiere bedo gi pogruok ponono poko kete kit lony masani ma bombe masani gigo matimore inya poki chopo kumoro titingo singo nyamburko igole ka titingi ikete ka macha ochopo nade koso ofuyo ikine mentiere karaka mage moko kuom test ma bende dipimo negi go to en mana ni mar ranyisi koro symbols ber ka derepe bende ng'eyo nikech mano bende nyalo ga konyo gikadho ga kadha iyo chopo ka chukoni zebra crossing ipejre ni ka koro en ang'o matimore karka ini kadhe akadha nitie samoro ng'ato madakalo ponono gin gik mage monego bene timo e kinde ma ineno ka ng'ato chung' e ndara to nitie ranyisi mopogore opogore kopogore gi maniti gazet mar ang'wen bende odiochieng' manyoro nwaneno ka laktar mano kama Uthuge bende odiochieng' manyoro koro norwak kaka gavana manyien mano mar CBK ma bende koro bro bedo kokaw kar Patrick Njoroge ma bende osebedo katiyo kaka gavana mano mar bengi maduong' kuom thuolo mar higni 8 gima koro rito gavana manyien mano mar bengi maduong' man Dr. Kamau Thuge en kaluwore kod rush mar omenda kaka omenda ma pacho kendi siling kipimo kod dola aparo ni mane achiel kuom okenge ma bende obro bedo kokedo godo Cleophas kanyaka sani ngi maber ni ero dola ka medore kata ka omenda mitiyo godo e pinje ma oko bende medore pacho ka jomondo onye mondo ka wuok oko gitiyo kod dola no gima sirkal osebedo ka dhiro nire kaka wanyalo nyiewo mwandu ka watiyo gi pesa kata omenda ma pacho kae kata manyo Kenya shillings ya ber kata kitiyo kod yo machalo nade mane okenge mane sirkal mar Kenya Kwanza bende oketo mar neno ni gigo ma itimo e pacho kae mano kotenore kod nyiepo mag modhi nikech modhi gi bende makoro ka nengo ni malo nitiere malo mano gima miyo nitiere G2G partnership mano biro kanyo mar nyiewo modhi ka wuok e pinje go mago mag Saudi Arabia ngima maber ni e piny mangima Saudi Arabia otelo kacha kuom jogo magolo modhi makamagi piny mar Amerika biro kanyo e thuolo mar adek ino kanyo ka gibiro gin jogo man kod modhi koro kisenyiewo gima ikelo gi resource mapachoka tiende ni koro idhi tiyo kacha gi omenda manok kuom nyiewo modhi go to mano bende nyalo duoko pek mantiere ne dola ka e pimo sani ero chomo kanyo 140 tiende nango ka irango kin kaka itiyo kode e pachoka ni jok mopogore opogore kore no kang moko ma gigo ma Patrick Njoroge gavana machon mar CBK kata bengi maduong' ma pachoka bende koro wuok kendo wene ting wene kama Uthuge thuolo moro mar neno lokruoge mopogore opogore manya bedo ni timore e pachoka wechego mago omenda kantiere sani wacho wechego mag inflation tiere kar kanyo kata medruok mag nengo mag ngima sani kantiere wechego mewacho ni Sharon nitiere wechegi mago mag stima nitiere mago mag mauta mago mag mitiyo godo e modhi mago modhi mag nyamburko mitiyo godo mag taya kama gimedore to nengo mar ngima bende komedore ahinya tiende nango ne japiny kinde mag nitiere kar kanyo chak modhi bedo kata korango nitiere wechego mag cash transaction kata tiyo kod omenda ching e chudo gik mopogore opogore oganda penjre kacha ni e kinde ma magi bende koro timore tiende nango ka koro winjo kanyo Dr. Njoroge bende koro ne ochiwo kata noyie mondo gik makamagi bende dhi nyime kwacho kanyo ni sani nitiere omenda mamalo ahinya mitiyo godo kata wachno report large cash transfer kata transaction mosebedo kata katimore ibiro ka itiyo mana gi milion achiel acheng' nyiewo gimidwaro tiwe en gi pek kata yot mane uchumi marwa mapacho kae kachiel koda ka omenda mawuok e pinje maoko iwacho ni kinyiewo mwandu kendo kata ka jolimbe obiro e pacho ka nitie mano wacho ni foreign exchange
ka omenda ma oko cha obiro konyo kel dola. Nyoro no winjo kata gigo matimore e kaunti ma Kisumu e kinde makoro romo mag bero bombe mag Afrika bende dhi nyime ka gitimore kod bombe go bende mag Ingereza. Tiende nango mano kirango kit tudruok monego bed ni kanyo kod omenda monego bed ni ichwalo mago e bombe mopogore opogore. Mana kamano warito neno kama uthuge kaka mise ma bendo biro bedo kogoyo mano e duola kata mana bengi maduong' ma pacho kaendi kaka biro bedo kabedo kapogore gi mano bende it gazet mar 4 bande ko bathe ko machielo kanyo bende neno ka kweth mano mar Kanini Kega kanyakla kod Sabina Chege ma bende wachore ni nowuok e kweth mano mar Azimio. Wang'ene gin moko kuom jod bura mag Jubilee ma bende noriwore kod sirikanda Kenya Kwanza. Duche manyoro bende naneno kanyo ka koro Political Parties Dispute Tribunal bende koro monogi mano mar wuok e kweth mano mar Azimio. Mano ntiere it gazet mano mar 4 ka wani ido thul nyakwaram gajwang wani some. It gazet mar 5 bende aneno kanitiere moko kuom josiasa hinya mawuok e gwenge mag Kaluo ma bende nitiere kweth mar Kenya Kwanza ma bende osebedo katimo kisera magi mag ombulu mano mar temo lombo wenge jodak hinya gwenge mag Nyanza mar mondo mi oriwre kaka jokanyo mago mag duond bura mano mar UDA. Neno kanyo picha mar Elido Walo, Ezekiel Machogu ma jatend migomo mochung'ne weche mag somo, Raymond Molo kanyakla kod Fred Outa. Aya gintie kaka limbe gisebedo ka gitimo Sharon limbe omako counties buora. Ino kata ka Elido Walo dhi e gwenge ma Nyanza oting'ore kanyo gi Ezekiel Machogu gibiro kanyo e weche ma opogore ma bende osebedo kata katimore mondo mi oganda one ni gibiro e yo machalo nade mane kinde ma gintiere kar kanyo ere kaka gitimo campaign. Ino kanyo Outa ni kanyo ntiere mondo molwane gi gwenge ma Karachuonyo e weekend mokalo. Tiende nango ne bero wacho ni berruok kata bero duond burano mano mar UDA e gwengego mag Nyanza Sharon. Mana kamano koro nyakwaram gajwang kapo nono ni nyiew gazet mar The Daily Nation biro bedo kisomo sigana makamano. Cleophas sa oseringwa wasechopo kanyo dakika 6 tok sa 1 nek beni watieko nonro mar gazet. It gazet mar 16 bende wang'eni Director General mano mar duol mochung'ne weche mag tudruok e pacho ka Ezra Chiloba bende nochopo e nyim committee mano mar od bura mar Senate ma bende rango kata nono thoe mosenene gwenge mag Shakahola. Nokete kanyo e rapim ka bende koro ni penjo motenre kod nek ma bende osebedo ka dhi nyime gwenge mag Shakahola kaka duol mochung'ne weche mag tudruok gisebedo ka gitimo ang'o nikech wang'eni moko kuom kanise kaka mano mana en mar Mackenzie osebedo kata mana ka nyayo puonj makamagi e wang' jowi e mbui mopogore opogore. Odiochieng' manyoro ne en kama tek miwuoro ahinya mar chiwo paro kotenre kod okang' makamano. Aya nyakoromo gi gigo mano wacho odiochieng' manyoro wacho kanyo ni en onge kod ting' moro amora wacho ni kata kodoko ne oda rucho gigo matimore kacha e mbui nyako kala kata e mbui no mano mar Facebook mondo mi koro okone ne korido thuolo mar rucho gik machalo kamagi. En okang' moro ma bende penjo pod nitiere ni puonj ma kamago kapod ni e mbui tiende nango to gin ang'o maponono ong'ere ma jopiny bende kia kotenore kod nek makamagi ma Shakahola. Cleophas wati gi machinglo mantiere it gazet mar 19 aneno ka machinglo duche makawuono gilieko mana midhiero mabende jodo kata mana jofwambo osebedo kakadhe. It gazet mar 19 nyakwaram gajwang ka ni nyiewo. Cleophas ni nene nade mos waonge koda gazet mar Daily Nation ma bende wanyalo bedo kwa keyo ni e yor mbui nyakwaram gajwang. Aya ka nitie ng'at moro mantiere ma en migawo kata ten migawo mano ma mochung'ne wechego mag ohala kod keto mwandu kod bero kembe mopogore opogore. Nitiere media iwacho ka ni ma en oboke ma bende nitiere kar ka menyo neno tocho kako menyo to omenyo iye kanyo to gik molwar kar kanyo gik mawuok ochalo mo kata gimoro molil mawuok ei migawo moro amora ma nitiere kar kanyo to jatend migawo kata apisa mantiere kanyo nokawo keto mana ng'ute oko omanyo mana kaka onyalo yweyo nikech koro adieri kochomi ter imanyo mana kuma inyalo ringo iwuogo iye kanyo kendo. Aparo ni mani en ranyisi kaka media samoro ute mag fwambo osebedo kata mana kwa menyo to mosebedo ka nitiere migepe mopogore opogore. Kuom ranyisi kata mana kineno kuma toch mano mar gazet menyo iye kucho nitiere kod mudho to mano dibede dibol oila ma bende koro iseyo godo mano migawo mochung'ne weche mago mag ohala e pacho ka. Cleophas wachni mogik watieko nonro mar gazet. Nyasaye mondo obed gi Kenya jotelo mondo were gi jofwambo tim tijgi. Wacho ni bedo gi telo makare tiende ni oganda bende nyaka bed ni duoko penjo matek to kinde ma magi bende timore
oganda nyaka bed ge adieri makamagi iyudo gi kokale ute fwambo tich ma jofwambo timo omigi arita makare kendo mondo gimoro amora magi ntiere ka gitimo pile ka pile iwacho kanyo ni Sharon tij fwambo en tich ma ogwedhi iwacho adieri kumogo nego bed ni jomoko nene adieri kata kamano en tijwa pile ka pile wantiere kar kae sirkal pod wabiro medo mana siemo ka gidhi kamarach wan kodgi kamoro amora ma gitimo maber pochgi pak biro bedo to kinde mathoth mana gigo mok dhi kare ei kit anyuolawa kendo oganda wa kaka Jo-Kenya obiro bedo ka wamenyogi kinde ka kinde. Mana kamano Cleophas Ogoniro kumano kuom biro e nonro mar gazeti kata mana kuom bedo koda e nonro mar gazeti okinyi ma kawuono nyakoro Gajwang' gi kanyo bed makelo wa giko mar nonro mar gazeti mumore kind Daily Nation gi The Standard dhi nyiew mar mondo miso waselidhoni wasemisi so weche motendore kod tuke bende ne kanyo Shabana Iran no kanyo koduoge liga ma pacho kaende bang' thuolo mar higni 17 mano nyiso nang'o kopogore gi manyakoro Gajwang' gi sana dhi bedo kaka oyo matin aduogo gi twak mokwongo e chenro mano mar rupiny wang'iane na dongruok kata na donjruok gi ute mag fwambo achiedh nade mage ma bende ute mag fwambo di bede ne kadhe ahinya nyako kalo e lwet jotend migepe mopogore kata na piny owacho ma pacho kaende kikidhi mabor aduogo bang'a nyerere machuok. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut gero ganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Semana chake na kuromoga Gajwang' moto kama pasi ya ilongo ni moto ebele edano moro kabisa fan page mar Ramogi TV dano ng'eny kae kabisa kidonjo thum ma serious ikete ngoma oake Kete manaka kod Papa Vic ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. E ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Nyaka nyathi jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotini.
to niwinje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta Brogoni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. Dwalo, ng'ado, wang'o, magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinjo gima winjo kosi winje kendo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi jailieta tich adek ka tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar mataye chenro ni en Andruth Otieno kamoro amora ma intiere ka wawacho ni ngima en mwandu. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godono mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Saa 3 otieno mana Ramogi TV. Kik bai. Nyakwaromuga juanga, ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantien asepuonjo ji ariyo no. Parni chenro mar pok opogore Nyakwaromuga juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Nyakwaromuga juang dakika na 18 tok saa 1 mar okinyi kamoro moro mintiere machiegni e twak e chenro mar piny. Twak mabendo doro bedo godo nyaka rom kanyo saa 2:30 mar okinyi. Okinyi makawuono Nyakwaromuga juang ber kwa lose ahinya kaluore kod achiedh nade midhiero mabende ute mag fwambo jakadhe. Ahinya ka gidhi nyime gi tije maggi. Okang' makamendi biro Nyakwaromuga juang kaluore kod seyo mano mabende jatend mano migao mochung' ne weche mag ohala e pacho kaendi Moses Kuria nowacho e odira mabende nwakadhe kama bende nachiel kuomgi seyo mabende koro jofwambo yudo kowuok e lwet piny owacho. Mokwongo Nyakwaromuga juang ponono ni ikia gima losi. We iwinjani na sigana mabende nyawadwa George Bati notimo kaluore kod thor wach makamano. Bang'e abia nyisi welo mabende antiere godo kinyi makawuono. Wawinjane na.
Seche manok bang' jatend migawo mar ohala Moses Kuria bwogo mar biro riambo e tich apisas mag bede migepe mag piny owacho mabiro timo ohala kod od fwambo mar Nation Media Group kaluwore kod maling'ling mag mibadhi ma itudo godo moko kuom apisas madito mag piny owacho magisebedo ka gilieko. Na mimi nimesema kutoka kesho, kutoka leo hata sio kesho, idara yote ya serikali nitaona imeweka advertisement kwa Nation Media, ujihesabu kwa nyumbani. Riwruok mar jofwambo KUJ, duol mar fwambo e pacho ka MCK kod riwruok mar weg ute fwambo ochayo weche mamoko kuom jotelo mag piny owacho ma Kenya Kwanza osebedo ka golo ka gigeto godo ute mag fwambo kod jofwambo ma pacho ka. Kokale ote margi mochwoye kogno kod jagoro maduong' mar KUJ Eriko Duor, ginyiso jatend migawo mar ohala Moses Kuria mondo yaw pache kendo ng'e ni en jatelo ma ok owinjo okelne piny Kenya wich kuot. KUJ bende okwayo jatend piny mondo kaw ndamo ne jotelo makwodo wi Kenya ka gisingo ni ute fwambo pod biro medo bedo kata ka Moses Kuria orume weche mag siasa. Wach Kuria no bende odiro kuoyo wang' weg ute mag fwambo ma oko ni ute fwambo ritie bwo chike kendo Moses Kuria nyaka chiw luor ne chike manokwong'ore mar rito. Weg ute fwambo bende oko ni jofwambo ni kod ting' mar menyo sirikal kendo nyiso jopiny gik matimore kendo onge ng'ata mabiro umo dhogi. Gikoni chiko yiene bede migepe mag ji giwegi kod mag piny owacho timo ohala kod ute mag fwambo kaluwore kod chike kendo ni en wich kuot ni jatend migawo nyalo bwogo kumo jotend bede migepe matimo ohala kod ute mag fwambo. Gikwayo duol mar fwambo e pacho ka MCK mondo non Moses Kuria kendo ni jatend piny William Ruto nyaka koro donjre wachno. Duol mar fwambo e pacho ka e ote margi okoni tim mar bwogo jofwambo kod ute fwambo yo moro amora thiro ratich tij fwambo kendo ni weche Kuria ok ni kare gi lemo momako. MCK oseyo Kuria kuom temo thuo jopiny kod ute fwambo kokale weche mag ohala kendo ne odhi ataro mar kidieny mar 6 mag chike ma pacho ka majiwo bidhruok mar jotelo. Gikoni ute fwambo nyaka mi thuolo mar timo tijgi kendo ni ute fwambo pod dhi nyime menyo gigo ma piny owacho timo. E kindeno duol mar jochung weche pacho ka mabende ong'ere kaka Editors Guild ogolo duondgi ka gikoni ute mag fwambo ni kod ting' mar menyo jotelo ma ok owinjo bed ni idiyogi ng'ata. Bende ginyiso ng'at mani kod ng'ur e wi lendo mogol kod ute mag fwambo mondo luwre kod yore mag chik ma ok golo weche moko manyisa chaya. Gikoni kinde mag bwogo ute mag fwambo nosekalo ka koro gidwaro ni mondo Moses Kuria okwa ng'wono e wi dhok manyogolo. E kinde no od fwambo mar Nation ma weche Kuria go ne geto oseweche jatend migawo no ka gikoni gi kia sigu ma Moses Kuria nego kodgi. Gitudo weche Kuria gi dok chien ka gisingo bende mar medo menyo joma nie telo kaluwore kod chike mag ute mag fwambo. Od fwambo no bende dwaro mondo Moses Kuria okwa gi ng'wono e wi dhok manyogolo manyisa chaya kendo thiro ratich oganda. Ka giyango weche mag timo ohala kod orak e pacho ka, duol mochung' ne kedo kod mibadhi ACC oyango ni chike oketi makare kaka itimo ohala kod kaka ichiwo orak maonge kum moro amora mibiro kaw ne ng'ata kata bad migawo moro amora mar piny owacho moluwore gi chik e timo lendo mage. Seyo ma piny owacho mar Kenya Kwanza diro ni ute mag fwambo ok ochakore sani. Bang' lendo mar doho manoyango William Ruto kaka jaloch yiero mokalo, twakne mokwongo kod ute mag fwambo ne onyiso ni weche mag yiero pod nie chunye. Mr. President, my name is Brenda Wanga from Citizen TV. And how is my good friend Leto, by the way? E kinde nyasi margi mar madaraka mokwongo, jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne otudo ute fwambo kod temo thiro tij jatend piny ka jatend piny bende nyocha nomedo tudo ute mag fwambo kod weche madhi nyime piny owacho mare ka otudo gi yiero maduong' mokalo. They are all over shouting and bringing a lot of propaganda which is being enabled by the press, and we don't mind because the press, as you all know, were part and parcel of the Azimio Brigade. The media has spun huge propaganda. Oh, I don't know what. Sometimes we try to understand that the media supported a different candidate and their candidate lost. But surely they should move on. I mean, the election is over. Penjo en ni ang'o ma piny owacho luoro kuom gik ma jofwambo menyo mondo jopiny obede kod ng'eyo. George Bati, Ramogi TV. Manaka kibinjo skawuok kuom sigande George Bati nyakwara mga jwang mageseyo mabende ute mag fwambo sebedo kakadhie. Koka mano bende jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua bedo duche manyoro ka nitiere gwenge mag kadho wadh nam chumbi. En bende no chiwo pache ahinya nyaka luwore kod seyo mabende jatend migawo mochung' ne weche mag ohala pacho kaendi Moses Kuria nolieko chieng' Jumapil mano mar juma mokalo. Wawinja neno mondi monda nyisi welo mabende nitiere godo kinyi makawuono. They carried a headline that President William Ruto
For the 9 months he has been in office, he has used 3 times what his predecessor, President Uhuru Kenyatta, used during the same period. And that is very true. In fact, 3 times is not enough. That is true. What they did not tell the country, and they can't do so because they are subjective, and they are part of the scheme to belittle President William Ruto and the government. What they should have done is do an analysis of what President Uhuru Kenyatta did in those 9 months. I want to tell you, the media, you are going to wait for a long time, and you'll be disappointed. There will be no cracks in this government. This is a very solid government with leaders who have been brought together by a plan. Nyakor mgajwanga akwede medore kuwuok kuom apisas mago mag piny owacho. Isewinjo kanyo kata mana kinde mokalo apisas mopogore opogore mabende osebedo ka seyo tij fwambo, tije mabende gisebedo ka gimenyo ahinya nyaka luore koda weche mabedo osebedo ka timore e piny owacho ma pacho kendo. Kiny makawuono antiere gi yawuot luo mabende wigi otimo jere mabende wuok e duonde mago mag fwambo mopogore opogore. Kiny makawuono antiere ka gi Chachilo Tieno mabende wuok e duol mano mong'ere kaka Editors Association of Eastern Africa, mano duola mabende ochung'ne jochung weche e pacho kaendi. Ene director mano mar duol makamano. Chachil, harwakni misawa mos nyiko Ramogi Jwang. Kamano amos duto nyiko Ramogi Jwang. Amor kombedo ka. Erokamano ahinya. Mano Chachilo Tieno. Bende nena ker mano mar duola mano mochung'ne jochung weche e pacho kaendi. Sani lemo mabende ntiere godo koro en lemo monywando jochung weche mopogore opogore mawuok e pinje mago mag Afrika ma ugwe. Kopogore gi Chachil nyako Ramogi Jwang, bende ntiere ka gi Eric Oduor en jagoro maduong' mano mar bada migao mano mag jofwambo mong'ere kaka Kenya Editors Guild. Mano Kenya Union of Journalists, mano KUJ, no chegni kata mana gi KUJ. Eric Oduor, Eric arwakni machiegni. Erokamano Sharon kuom luongo wakae mondo watwagane wich gi nyiko Ramogi kuom mila mwaseneno ka dwa dhi e sirkal ma wan godo mar Kenya Kwanza ni. Inoche ni mila mana kar dhogi kanyo naneno milome mabendo odiochieng' manyoro kaka jagoro maduong' ni ndiko ahinya nyaka luore kod seyo mar Moses Kuria. Unyo wacho ni jofwambo gi keyo tijo ok en tij moro sirkal. Tijwa en menyo gigo duto matimore sirkal. Ka wan gi sirkal manyalo miyo ji sirkal manigi sum mondo omadhi. Mano en sirkal ma ok wanyal milre kodo. Ka wan gi sirkal mamayo jopiny, sani wan gi weche mag osuru, wang'en kaka kawuono wan gi weche madhi od bura maduong' mang'iyo weche mag osuru. To wan wachoko osuru, to kwasechoko osuru to osuru ni ikwale. To kosekwale to ka jofwambo ogolo dhoggi titomo ayany. Koro mano monya awacho ni ok wabiyie kendo wabro chung' motegno, wabro menyo gigo duto matimre e sirkal. Ka nitiere makosa wabo wacho, ka nitiere kamoro maber to bende napuoch gi pak. Mano e kaka wachung' kaka riwruok mag jofwambo e pacho ka. Erokamano ahinya. Bende gino odiochieng' manyoro Chachil, bende riwruoge mopogore opogore mag ute fwambo bende odiochieng' manyoro nochiwo milome maggi ka bende giseyo okang' mamalo apisas mago mag piny owacho. Inyalo neno pachi kaluwore kod seyo mano mabende koro walose gi sani mano mar Moses Kuria mabende nwacho chieng' Jumapil. Weche gi nyotimre kanyo yudo kanyo wan gi bura maduong' e piny Uganda ma jofwambo gi jatend jofwambo. Kendo jotend jofwambo ma Afrika nyobuok ahinya. Ka ng'ama onego bed ni tiyo ne jopiny, ng'ama ondiki jopiny nyalo bukre to wacho weche molil kabisa. E lo joma kelo investment e pinywa ka mamiyo nyithiwa yudo tije, miyo economy wa medo dongruok. Pile wang'eyo ni ng'ama omi tich mar sirkal en ng'ama onego bed ni tiyo ne jopiny. To ng'ama onego bed ni kochung' to miyo jo Kenya bedo gi mor kendo bedo gi joma oil. To ka koro ng'ama omi tich bila ni ema kochung' to toma yany malich kamae, ma en nyisi marach kabisa. Onego bed ni wuon piny onego bed ni sani wasewinje ne to wache ang'o.
weche bilagi. Mane gima bende baba agombo winjo kata mana odiochieng' manyoro bende eri kana neno milome ma bende nuchiwo bende paro ni Moses Kuria nyalo wuok oko mano mar kwayo ng'uono nikech mane en achiel kuom dwaro mago mag duonde mopogore opogore mag fwambo bende naneno kanyo ka bende wacho ni urito mar neno ni jatend piny Kenya mano William Ruto to biro bedo kaka okang' machalo nade. Sharon okodhi bedo mayot ne Moses Kuria kako paro no nikech wapod waneno kapod ogo kore kata nyoro neno kapod ondiko gik moko magalagala e mbui pod ogo kore kowacho ni oyie yawo lweny gi jofwambo. Wan kasega bedo kawacho ni wan kaka jofwambo ok wadwa ni sirkal opuowa kata sirkal opakwa ni watiyo maber. Wan watiyo ne jopiny. Moses Kuria gi jogo duto jotelo ma migawo mopogore opogore be tiyo ne jopiny. Wan joma onego bed ni ko ywak wanyalo bedo gi buok en jopiny mwatiyo ni. Koro kata kotamore golo kata kwayo ng'uono ne jofwambo keyo to wabiro tere od ang'enge nikech ayanyo kinyal bet ni wuok ti yanyo jito you get away with it. Koro wan gi pango mopogore opogore. Kawuono aluongo bura maduong' e boma ka mag jo ute fwambo. Wadwaro twak kendo wadwa golo siem ne jatelo ma migawo mar weche mag ohala Moses Kuria to kendo pod wadhi medo kwayo ker ni mondo ker nyaka kaw atua ni jagoro ni jatelo mar migawo no. Kotamore to awan nyoro nayudo simbe mang'eny kuom okil mopogore opogore. Kangizo ni to dakisemiyo watijni wadhi e court under chapter 6 of the constitution mondo wadonje ne Moses Kuria obed declared by court ni he is not fit to hold public office. Koro mago gin yore duto ma waluwo. Koro en lweny wadwa goyo kendo en mach mwasemoko nyaka waneni jotelo momi tich monego bed tiyo ne jopiny kaka chik dwaro kendo nyaka bed gi luor. Nyaka giluor jopiny kata ofis ma gintiere no be nyaka giluor nyaka gibed ranyisi ni wan gi sirkal kendo wan gi jotelo ma ng'ata nyalo gombo mondo bedie e sirkal. To kik wabed gi jotelo ma kiong'amo dhoge tiwacho ni jo Kenya ni wakoso kanye. Odiochieng' manyoro na winjo kanyo ka bende wacho ni en wich kuot kaka jatelo mantiere gi rang'iny mar tich ma kamano nyalo wacho kendo ndiko weche maket kod man. Chachi kama kaka kiliet wak. Odiochieng' manyoro nwaneno kama ka Moses Kuria na ginyime gi tije mag gi nitiere gi remiti ma bende piny Kenya na donji gi duola mano mar European Union. No kata mnani jatend piny salmoro jalub jatend piny nyalo wacho okenge mopogore opogore wach ma bende nok waneno. Jalub jatend piny Kenya banga manoromo manatimore kar jot ma jatend piny no dhi ka dhowadh nam chumbi. Kanya ma bende nawinjo ka osiro weche mag Moses Kuria. En mana ni wach ma bende noko yie godo en wach mar freedom mano mar media demokrasia. Nikech Moses Kuria bende nowacho ni achiel kuom ute fwambo mapacho kaendi Nation Media ka bende koro oseyo piny owacho mano government offices ma bende biro bedo kamiyo gi tich ahinya mar lendo. Tich ma jofwambo tiyo ok gitim mar giwuon. Gin rameny ma jopiny. Gin ma gimiyo jopiny ng'eyo gima dhi mbele e sirkal. Ka pesni mosechok ne jopiny monego bende konyo jopiny okaw titiyo godo marach or imiyo jomoko nono ema mondo soyo fukegi. En tich ma jofwambo nyaka kaw motegno kendo mokwongo dang' aher tegogi gimed dhi mbele gi tijno kik giluor kendo ka mok dwane gi menyno ema gimed manye Moses owachogo to kod samoro giyudo siro kuom joma konyogi bila jalup jatend piny Rigathi Gachagua. To igni maduogo ok gidhiga mabor. Gibiro temo ndi lakini jofwambo nika kendo wan wasire motegno kendo onge dok chien. Wano gima nyaka ging'e nikech tich mawatiyo ni nok wadonje kwa wakia ni tich marang'o. Wadonje kwa ng'eyo ni nitie joma bodwaro mondo kik watim gima onego bed watimo ne jopiny. Kendo wan gi yore mang'eny mag ng'eyo gik madhi mbele sirkal kata kok gidwa ni wang'e to wabiro ng'eyo kendo wan gi wategno. Wabokelo ne jopiny weche motegno gibed ne gidwaro kata ok gidwa. Kapok wafuono kata mana gini yore ma bende Moses Kuria koro nagolo kata mana seyo maket kod magi. Warangane kata mana jotelo mopogore opogore apisas mago mantiere piny owacho ma bende kata mana kinde mosekalo osebedo ka nyayo weche ma bende nyalo bedo ka kelo seyo ahinya tije mago mag jofwambo. Kinde mosekalo wasenyo kata mana jatend piny mano William Ruto ka loso ka seyo kata mana jofwambo. Wasewinjo kata mana jalub jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua ma bende en bende wacho ni nitiere moko kuom ute fwambo
jofuambo ma bende pok oyie kod duoko mano mar yiero mokalo. Ka bende wacho ni dibed ni gitiyo kod opposition mano kweth ma bende kwedo piny owacho. Awinjo mana mapachi mapiyo piyo kaluwore kod tije mag jofuambo. Mano mar menyo tich, mano mar piny owacho e sectors mago mopogore opogore. Giseo ma kamago nyalo bedo ni biro kaluwore yan. Jogi kawang'iyo weche gigi matut, chal ni nitie gik molil kabisa mokisedonje. Maka gineno ka jofuambo medo tiyo tijgi, to giluor ni gigo dhi wuok oko ne jopiny. Sani giseketo luoro kuom ji mang'eny. To gima thago gine jofuambo, to luoro no pok omako. Mane gima nie chunygi kabisa, to monyiso gine onge dok chien. Gibet ka ging'iyo ne gik molil go wamanyogi, to kendo wabiro yudogi, to sama wayudogi to jopiny biro ng'eyo. Akeni Erikin pache nang'o dibede ni wan bende kaka jofuambo wan bende wantiere kod to ahinya ute fuambo jofuambo emomiyo ni kata mana jotelo maket kod magi bende koro donjonwa kaluwore gi tich ma bende watimo. Sharon kaka nachako wacho ni nitiere mila mang'eny e sirikal ka, kendo kawuono ado wacho niya, dine bed ni ute fuambo gi keyo omakre gi Azimio, gap mar ng'ama ne dhi yombo kura gi namba 2 ne dobedo malach. Nikech ute fuambo gi keyo waseneno koriwre ni gidwaro kelo change, to change timorega. Koro en miriambo maduong' ni ute fuambo gi keyo nomakre gi Azimio. Mano en miriambo mabe nyaka wakwed kawuono. Wang'i sirikal ni ute fuambo gi keyo bende ema nokonyo kaluwore kaka tich manwatiyo maler, ema nokonyo bombulogo yo makare bwatieko boland duoko. Omiyo mila moro mwaseneno ka wuok kuom jogo manie sirikal kawacho ni ute fuambo gi keyo pok oyie gi duoko manoyude yiero. Wan kaka ute fuambo gi keyo ne ok wachung' gi party yote. Mar ariyo, sirikal nyaka ng'e ni ute fuambo gi keyo ema bende ochung' ne piny. Ka giloro dhoudi ma ute fuambo gi keyo onego bed ni tiyogo, to ka wachako bedo gi tabu e pacho ka, to tabu ni biro mako jopiny duto, kendo jo Kenya duto biro winjo lit ma ute fuambo gi keyo ok tik tijgi yo makare. King'iyo e pinje moko machielo kata mana machiegni kodwa ka, iyudo ka pinjego pod gin gi chandruok mathoth kaluwore gi tije jofuambo gi keyo mok nyal tiyo tich makare mondo sirikal otijne jopiny. To Kenya ka iyudo ka wan mbele nikech ute fuambo gi keyo otegno, kendo sechung' motegno kang'iyo weche mag telo makare e pacho ka. Koro mani mineno ema chendo sirikal. To sirikal wang'eyo maber, king'iyo kuom dweche 9 magisebedo e sirikal, iyudo ka mibadhi ng'eny. Iyudo ka wan gi badhi mar sukari manawacho ni sani yudre ni sani jo Kenya sukari mwamadho ne en sukari moro mane onego bed ni ipuko kata iloso godo gigo miloso godo kong'o. Iyudo ka sani wawacho ni wan gi midhadhi mar KEMSA. Mibadhi ma KEMSA pok orumo, sani wan gi mibadhi ma NHIF. Mibadhi ma NHIF pok orumo, sani koro wan gi mibadhi mar mo. To kendo wan pada gi mibadhi bende mar mafuta mitiyo godo e mtokni ka. Koro iyudo ka sirikal ni olil to pok gitieko dalo mang'eny. Kata gi mano bende wuodhe mag jatend piny Kenya ma bende osebedo katimo bende nowayango omenda mathoth ma bende osebedo kotiyo godo. Nikech nowacho ni jopiny, nikech sirikal bende nodonjo gi miriambo mang'eny. Ka giwuondo jopiny ni kwadonjo ni kaketa mo mapiny kamae, to gigo duto muneno machando jopiny gi wadhi tieko. Ne giwuondo jogo ni jo bodaboda, giwuondo mama mboga. Sani koro koro gidwaro to ere kaka ginyalo umo gigi kik jofuambo gi keyo meny. To wan wadhi menyo. Wadhi penjo gini ni uchiko jo bodaboda ni sirikal ni margi, nung'iso mama mboga ni ma sirikandgi, nunyiso wani udhi duoko ngima garama mar ngima dhi dok piny, to pok waneno. Sani waneno mana ka mibadhi. Ni unyiso wani wadhi neno gimiluongo ni state capture ka dhi rumo. Sani koro ka state capture no koro sani koro duong' moloyo. Nikech king'iyo kaka sani mibadhi ma Moses Kuria go e koko ni, iyudo ka ne gibete bura moro to gikalo ni gidhi kelo mafuta e pacho ka ema ok chulo osuru. To king'iyo kembni mano kelo mafuta mar tedo ni, iyudo ka gin kembni momakre gi jogo duto manie sirikal. Koro iyudo ka koro state capture mano onego bed ni gitieko cha. Koro iko dhi mbele, koro kendo ka gikelo gimedo jogo mang'eny madonjo yot kanyo ma koro mago sirikal ma ging'eyo kaka
giketho sirkal kendo kaka mibadhi mantiere sirkal sani. To mag duto te timore mane kinde thuolo mar dweche 9 chakre ne sirikanda Kenya Kwanza donje telo. Churchill, ber kwang'yo kwa rango ting' mag ute mag fwambo, ting' mag jofwambo ginang'o. Nikech wang'e ni media we play a very important role in society magwa. Kwa funo weche ma usebedo ka timore ni kinde thuolo mar dweche 9 kende kata na sirikanda Kenya Kwanza pok orwako kata na hige ya pisi. Tena ka mibadhi modongo media kata na ute mag fwambo oselieko. Dibeni sirikal dwaro mana mar mondo mi ute fwambo likadi kama ber to moto to kikwakete yamo. Mane gima theko kan ke jiro ka sirikal ni osebwogo jite maluoro ng'eng'e ku sidenge mang'eny. To gima thago gin jomoko osebwok chiegni te to jofwambo to chal ma ok obwok. Gima nyaka ging'ene Kenya ka waseneno sirikande mang'eny. Waneno sirikand Moi, waneno sirikand Kibaki, waneno sirikand Uhuru. Sani koro wan gi sirikand Ruto. To pile ng'ama nie komno ywak mang'eny gi nying jofwambo. To ka osewuok to ng'ama odonjo kanyo be chako ywak mang'eny. Nyiso ne jofwambo ong'eyo tijgi kendo tijgi no ginurie onge dok chien. Obed ne Moi man kanyo, obed ne Kibaki manie komno, obed ne Uhuru manie komno, sani koro en Ruto. Ok wabi deo ne en ng'ano. Gima waketo motegno en ne jopiny nyaka yud services monego bene sirikal miyogi e yo madwarore. Masama nitie any gaps wabiro lando kendo wabiro jopiny mondo ng'e wechego maler. Mane momiyo awacho mbele kacha ne watego jowa. Ne ng'wech man mbele ka en ng'wech matek. Jogi chal ne nitie weche molil mang'eny kuomgi. To wanto tijwa en mana manya diera manie wechegi kendo ango adiera go ne jopiny mondo jopiny ong'e ne jomotelo gin joma chalo nade. Mondo kata ka bed ne weche mag ngima tek to nyaka ging'e ni pek ma weche mag ngima gi akure. Ok dang bed ne isolo osuru, jopiny chulo osuru mamalo monego bed ni sirikal konyo gigo to gigi kawo to iketo ofuke ji. Nikech ting' kata mna kwa warango kata mna ere kinde thuolo mar higni mabiro kata mna kwa ntiere bwo sirikal Kenya Kwanza mabende gisani telo ne koda mano William Ruto kanyakla kod Rigathi Gachagua jotelo ariyo gi duto te kata mna kinde thuolo mosekalo lela gisebedo ka gibiro ka giwacho ni thoth ute mag fwambo osebedo ka siro kata mna kweth mapingo piny wacho diche manyoro kata mna kana Gachagua loso kotenre kod demokrasia mar fwambo. Iparo ni en wach maber nowuok e chuny adiere ko wacho ni demokrasia mar jofwambo to bi okwabi wadonje lakini tije mabende biro bedo kutimo to biro bedo kwang'iyo e kinde thuolo mabiro. Gima nowacho no to mani kako onego bed ni sirikal ywak. Kendo ka sirikal ywak to nyiso ni jofwambo tiyo tijgi. Kendo asebedo ka wacho ni kiyudo ka sirikal puoyo jofwambo to nitiere kaka nitie. Ywak mar sirikal no bende mamedo wajing'o. Kendo mamiyo wabedo motegno ka wang'iyo gigo duto matimore sirikal nikech manie tijwa. Tijwa en menyo gigo matimore sirikal gibed gik molil gibed gik maler. To yudre ka gik molil mang'eny e sirikal ni moloyo gigo maler monego bed ni wacho. Koro gin gidwa wuondo jopiny kendo gidwaro mondo ute fwambo gi keyo ong'i gigo ma ler kende. Tiyudo ka gigo maler go onge. Ng'eny gigo molil ma nyaka jopiny nyis ni mae sirikal mane uyiero. Magi e gik ma sirikal no ochiko jopiny to magi e gigo ma sirikal timo. Mondo jopiny ma nyaka bed kong'eyo gigo duto matimore. Ok ne sirikal dwaro ni wan wang'iyo mana gigo mabeyo ma bende onge. Wang'iyo mana gigo ma richo. Gigo maricho mantiere sirikal. Kwa neno maber bende wabo nyiso jopiny. Nikech tijwa en waja adiera ema jofwambo gi keyo tiyo godo. Wan ok wang'i gigo duto ka onge adiera iye. Ka nitiere ni pesa jopiny olal to en adiera ni pesa jopiny nyaka wang'is jopiny ni jopiny pesa wuo lal mondo jopiny obed kong'eyo ni wan gi sirikal mamayowa, wan gi sirikal ma ka pesa odonjo ni to pesa no lal nikech gisebedo ka giywak ni wan gi gope mang'eny. Dibe ni kara gope ma bende wahologi gin gope mihole to ka pesa ni odonjo to dhi ofukeji. Magi gima nyaka wang'is jopiny nikech jopiny ema ting'o tingni, jopiny ema chulo gopegi. To ka pesa ni obiro to lal, yawuoyi bet kode kamoro to gipogore to pesa ni lal ok kony jopiny. Nyaka wang'is jopiny nikech manie tijwa. Ok onego bed ni pesa jopiny lal to ute fwambo gi keyo olingali. Mana ka Churchill owacho niya, gisebwogo ji duto te, gisebwogo civil society bonindo.
gisebwogo trade unions moko bonindo. Koro jok ma gisetemo bwogo makata nyoro kalure gi milome mane wagolo nyayudo simbe mang'eny ka nitie jok bende mapuoyo ni kara pod wan gi jogo mochung' motegno niche wa uparo ni kara jogi osetieko civil society, jogi osetieko unions, jogi osetieko media kara ka pod wan gi yawuoyi gi nyiri ma pod nyalo chung' motegno kaka uchung'no to umiyowa hope. Koro wan kaka ute fwambo ok wabiringo, wabiro dong' kodgi kata mana ka nyandike milome mara ni sirikal biro to dhi sirikal Moi no biro bwandiko political obituary mare, sirikal mar Kibaki bende nyo biro wasendiko political obituary mar Uhuru bende nosedhi, kata mae bende ute fwambo kata an ok abibete Eric samoro lakini jogo mabiro bete kaka gazete man kagi jibiro bede ute fwambo gibiro ndiko political obituary mar sirikal ma Kenya Kwanza. Koro ute fwambo gikeyo pod ni kae kendo gibiro dong' kae ndiko gigo ma sirikal otimo maber, gigo ma sirikal otimo marach kuom higni mabiro. Sirikal biro to dhi jopiny josemiyo higni 5 kochopo higa mar 2027 gibiro dok kuom jopiny nyalo tamore, to kochopo dwe mar 8 higa mar 2027 to wabiro ndiko political obituary mag jomoko manie sirikal magisechwalo mabeyo mabeyo gi maricho. Koro mago manatemo wacho ni unyalo goyo ute fwambo gi keyo to ute fwambo gi keyo biro bedo gi last chance mar ndiko sigandu. Erokamano ahinya nyakorom ga jonga nino ote magika imedo mana oro gi habro bedo kasomo gi kinde thuolo machuok ioro gi lai magwa magote machuok 2-6-0 mbui mar Facebook bende en mor ni waduogo kendo achiel kachiel nyalo yudo wa iket pachi kanya bro bedo kasomo YouTube kanyakla kod Citizen Digital bende nyalo yudo wa achiel kachiel nyiso pachi kaluore gi donjruok gi ute fwambo ma bende moko kuom jotelo bende gisani koro bedo ka donjore gi tije mago mag ute fwambo pachi nango kaluore kod okang' makamano nyiso wa abro bedo kasumo paro market kod mano en man nyaka sani nyaka koro wang'ini going forward okang' mane mabendi bro bedo ka ikaw nikech Churchill wang'ini kata mna kaka ute mag fwambo wantiere gi commission mabende osebedo ka winjo ng'ur mago mag ute mag fwambo mano mong'ere kaka complaints commission. Eric nosecho ni nitiere moko kuom kinde mabende osebedo ka gone simu mano mar mondo bi gichung' ne jofwambo en mana ni okang' mane mabende complaints commission ni nyalo bedo ka kaw mar yalo buche market kod magi. Complaints Commission en odd wachne court molos ma special ma ng'at man gi ng'ur moro amora ma jofwambo timone to dhi kacha tiwinjo wachne to koyud ka jofwambo koso tichwado gi kiboko. En gima osetimore higni mang'eny kata jatelo manyo wuok e loch Uhuru Kenyatta be nosedhi kuro motero wechegi mathage ma jogo noyalo ma joma no okoso no Uhuru no go fwai. Odno pontie sani ma joma adini gadier ne nitie gima thago gi ma jofwambo timo ginyalo dhi kacha mondo wachgi no owinj. Kiro ng'ato go koko e pap, go koko e laro, go koko e ndara to nyaka mane ranyisi mokwongo ne samoro nitie gima ng'ani otimo marach ma ok odwa ne jopiny ong'e to jofwambo temo sudo e wechego koro temo go koko mondo kik jogo bi machiegni. Pile pile wanyiso jofwambo ne adier jofwambo gin dhano samoro giboth to ka giboth gikawo okang' mokwongo mondo gilos kama gibothie no to wanyiso gi be ne bothno en part of being human. Ya koro kapo ni both to iwacho ni jothurwa ma to bothna adiera en ma to mano ok moni dhi mbele gi tiji ma jopiny ogeno kuomi ibro miyo gi weche maratiro weche mag adier weche mag ma affect ngima magi mane yo manyaka walu maonge ng'iyo bathe. Mago to bro bedo kwa rango mana ni Eric okang' mane mabende kata mne nyalo bedo kikaw ne jotelo market kod bago naneno moko kuom duonde mago mag jofwambo mabende nadwaro mar mondo mi Moses Kuria ogwetao ang'eni jofwambo rito bende winjo jatend piny Kenya biro bedo ka twak e wiang'o kotende kod chung' mano mar jatend migawo mochung' ne weche mag ohala e pachoka. Nitiere okang' mopogore monego bed ni kaw mokwongo kaka Churchill wacho ni jofwambo keyo gin gi chike monego bed ni giluwo. Kin Moses Kuria ngi evidence kata en gi proof ka luwore gik mano wachogo to kel mondo wane kaka inyalo tim nikech wan gi od bura mar wan gi doho mar complaints commission. Mar ariyo na nyisi ni
asebedo kanyoro na ido simbe mang'eny kuma ukil upogre kagi wacho ni mae to nyaka chop e court ka Moses Kuria ok nyala apologize ba okwang'uono kata ka ker ok nyal ka okang' bagol Moses Kuria e office mondo obed ranyisi ni jotelo nyaka bed ka chung' e yo makare kendo ka luoro offices magin tiere no to wabo dhi e court kendo dhi penjo court mondo court o declare Moses Kuria unfit to hold a public office mano e okang' mabo timo lakini pod wabo miye thuolo mana ka jon pod aluongo bura moro kawuono mar ute fwambo wadwaro dhi ng'iya nene to en ang'o mwanyalo timo bang'e kendo wabo lando gimo sa abiriyo kamae jo Kenya biro winjo duondwa to mak mana ni kata kwa jo Kenya winjo duondwa to option mar tero Kuria e court nitiere mondo court o declare Kuria unfit to hold a public office koro mago gin ukang' duto mwanyalo kawo ni Kuria nikech mago okenge mabende kata mna jopiny jofwambo bende rito mar winjo mano mar geng'o kata mna landruok mag seyo maket kod bang nikech kawuono biro wuok e jatend migawo makama kiny kendo jatend migawo machielo kiny kendo mna machielo to okenge makamagi biro kata mna thiro tije mag ute fwambo doneno kata mna kanyalo keto kata ngima mag jofwambo e andaki chache la hinya jofwambo mabende osebedo katimo investigation mago nonro mopogore opogore to mabende osebedo kata mna e piny owacho mapachoka mane gima chuny gi wuondogi ne ayany magitomo ji gi koko magigogi ne biro miyo luoro donje e jofwambo mondo koro ute jofwambo gore piny kata chuny jofwambo obed ne koro bedo mayom yom mondo kik gidonje e wechegi temo wanyisogi ne gima gitemo timono joma nobiro mbele gi nosetemo timo to negi nok gidhi anywhere joma ne timo gigo noluar moko kuom gi tinde ni mane gwenge kata gima lich ma ginya konyogo piny onge lakini jofwambo to pod nika kendo pod timo tijgi no kendo pod tiyo ne jopiny mana diera ma wanyiso gi ayanga ne kata gikel manang'o kata gichak mana nego ji tij fwambo ok birumo en tich mosetimore higni mang'eny kendo biro timore higni mang'eny ka gisea e lojno ma jomoko none mantie koro onge luoro kanyo kata matin mana ariyo en mana tego jopiny chuny jopiny ne kata bed matek manade ei jofwambo ka nitie yawuoyi gi nyiri motegno mong'e tijgi kendo mowuok piny rang'eny ne tijgi no en tich ma Nyasaye omiyo gi e teko to ok gibidok chien erokamano ahinya nyakwar mga jwang' aseneno ote gi magi kaende abiro bedo kasomo ote maket kod magi mana kinyalo ketna moko kuom ote mabende Churchill nyalo duoko kanyakla kod Eric biro yudo thuolo mano mar duoko en mana ni thoth ote mabende aneno ka aneno mana ka jopiny bende ochung' gi jofwambo Injinia Lazaro iwacho ni amini Eriko Oduor mane Eriko Oduor puoch gi pak kaka team margi nochung' motegno kod media freedom despite of threats from the regime sani koro nyaka chom Ruto tir mondo nyise ni Kenya ok mare kende koro uninformed verbal attacks on medias portraying government negatively both locally and abroad mano pach Engineer Lazaro Kanyambok ote machielo iwacho ni Sharon Musnawelo jofwambo kik luor sirkal nikech wan bang'agi chiko oyienwa freedom of speech, association and power to get information. Erokwani nyakum ote mari Charles, even though Kenya Kwanza has no business with press, even if you consider some speeches that has been coming out from the deputy president himself. Ote machielo and from Alban Otieno. Iwacho ni angi madhiera e Kenya wani buk moro manondike chike mani ni constitution tinde onge teko jitinde timo gik magin emagiparo. I think there is need to rethink why the constitution was made. Erokamano nyakom ote machielo Alilex iwacho ni jotelo kotelnegi gi jatend piny owacho gi jalupne iwacho ni kohero jofwambo nikech jofwambo wacho adiera matimore. Donge neno ka jofwambo nyalo golo wach mane giwacho e kinde cha kane gikwayo ombulu iwacho ni mano singo to gichal masani mane momiyo gidonjore gi jofwambo ka gibuogo gi mondo kik gitim tijgi mano mar wacho adiera ne jopiny kik uwe dhiuru nyime gi menyo duto kata mna menyo duto matimore. Erokamano nyakuom ote mara som ote mogik nikech ang'e ni samoro nyalo bedo ne ging'eny Akinyi Nyolo
Iwacho ni gitem nyisowa ni gidwaro ni gitim mibadhi, gitemo nyisowa ni gidwaro ni gitim mibadhi e mudho ma jopiny ok fwenya. Mago moko kuom ote mopogore opogore maneno ka jofwambo ndiko kanyo. Mana ni Churchill achiel kuom jopiny bende nawacho ni constitution. Dibed ni jotelo kuluoro constitution, dibed ni constitution mano pend chike ma pacho kaendi ok osebed kitiyo godo e yo makare. Bende paro ma kamano liwa dier. Nitie joma ne ok ohero constitution ni. Nikech constitution ni miyo jopiny teko mang'eny. To giluor ne teko no ka jopiny oyudo to biro thagogi. Biro tamogi chiemo ma gidwa chiemo, biro tamogi e mibadhi ma gidwa timo. To gima nyaka ging'e ne kama Kenya osechope sani onge dok chien. Kama nye ibuoge ji, mimiyo ji luoro, gipane ngoche manie piny, stage no onamo nyo asekalo. Sani wan e piny Kenya, kendo ntie ler, kendo ntie ji ma wigi be ler, moikre ne chung motegno e wechegi. Weche constitution gini weche ma ng'eny ji no wite rembgi, moko no wito kata ngimagi. Omiyo ok en gima wakawo mayot. Wan joma sani koro ni e kombe mantiegi, kendo joma sani nigi lony mong'eyo kuma piny oa kuma piny dhiye. Wang'e jo Kenya nogore malich kabisa, moso ndalo Moi, ma ji nohinyre, ma ok en freedom manobiro mayot, moloyo freedom ma media nogoni. Ma joma kele tugo, to nyaka giikre ne lwenye wabro yuarego, to wabro yuarego mabor kendo mang'eny. To kinde ka kinde kata mana kiwinjo kata mana pach jopiny ma bende asesomo kata mana kanyo, ineno ka jopiny bende ong'eyo gik matimore, nikech moko kuom jotelo bende wacho weche maket kod magi seyo ne jofwambo e romo mag galamoro. Kineno kata mana ote mopogore opogore ma bende jopiny osebedo kata mana ka wacho. King'iyo sani e sama sani wan e piny ma olony, kendo wan e piny ma sani kuonde mag yudo weche ng'eny mopogore kata gi ute fwambo gi keyo kaka sirikal paro no. Koro ka sirikal nyalo paro ni buogo jofwambo gi keyo bo miyo jofwambo keyo luoro. Pod nitiere dhoudi mang'eny ma weche matimore sirikal bo wuok godo. Koro mano en milruok ma ok apar ka bokonyo sirikal. Gima nyalo konyo sirikal en ni gitiek mibadhi to gitim ne jopiny, gitim ne jopiny gigo mane gisingo ne jopiny diere mane itimo yiero. To paro ni bedo gi paro moro ni gibiro buogo jofwambo gi keyo, anyanyisi Sharon ni onge ringo. Ahinya kama kadho to koro en mano marayane ka jatelo maduong' nyalo kata mana dhuolo ayenje madongo dongo ne ute mag fwambo. Dono kata mana ka rembo nyalo kata mana rembo joket mwandu. Man en gima duong' kaja king'iyo gara nyoro kama jalup ker ne wuoye e ute mag weche mag jofwambo gi keyo. Ne giromo kendo nyo giketo sei e deal moro maber madhi miyo jo Kenya oyud kaka ginyalo tero mwandgi kendo ginyalo uso mwandgi e chiro mar European Union. Tido ka koro en bura ma nyasi ma onego bendi miyo luor. To kiyudo gigo mawuok e dhog jatelo, to gino bende manyalo kata paro ni jogo mwadwa dhi e chich gi European Union. Nyalo paro ni chike maricho mwan go e Kenya kae wabro tere chiro kono. Koro mago gin gigo ma wuok e dhog jatelo to nyalo hinyo piny mangima, nikech wadwa timo hala. Kendo usign an agreement gi European Union. To se nyasi no tema bende uwuoye marach. Mano nyiso ni unyiso jogo mudwa timo go hala ni joma chike giricho. Koro samoro nyalo sign agreement no to implementation bedo tabu, nikech already jogo mudwa timo go hala wigi oselokore. Joma onyo ame nyalo timo go hala kara gin jogo magalagala, gin joma chike giricho, gin joma ok ong'iyo weche mag fwambo gi, nikech king'iyo ute pinje manie European Union, gin magisebedo ka giloyo kang'ire kod World Press Freedom Index. Nyinge gin pinje go man ga malo. To koro giseyawo nudho ot mondo utim koro gi ohala, to pod uyenyo. Mano nyiso ni un joma samoro okia gik matimo. To mano gigo dhi hinyo mana jopiny. To mano mineno ka gitimo kamano to kindo gichako ywak. No jofwambo gi keyo ema ndiko weche maricho ema miyo koro olornwa dhoudi mondo obed matimo go ohala. To wigi wil ni gin giwegi ema ne gichako nyiso chike maricho e mbele welo. Makata sama welo dok kocha to welo dok gi report ni joga kata wadwa timo kodgi ohala, lakini nyaka wapar diriyo joka gin jok mabiro kelo chike maricho pinje wakayo. Koro mago ema wigi gi wil godo, nikech kosetimre kamano to bang' higni 2 wan wadwa tiyo ne jopiny.
jogo manotamwa tiyo ne gin jofwambo keyo emano siko kandiko weche maricho kandiko weche malil matimore sirkal kuom kar ging'i gigo mabeyo ma sirkal osetimo. Omiyo dhoudi mano maber ni wanyalo yawo ne jokenya ma jokenya yudo ohala, jokenya yud tije, jogo bende madwaro biro kelo handgi e Kenya ka gikel to wigi wil ni gin ema ne gichako nyiso chike maricho e mbele welo. Koro nyaka waluongi kendo nyaka wanyisgi ni nyaka chike maricho ma Moses Kuria, Rigathi Gachagua, jogo duto manie sirkal nyaka rum, nikech gikuodo wi jokenya. Nikech samineno jatelo kendo nawacho ni nitiere jogo mariek manowacho ni jatelo en amira mar society. Koro jogo duto koneno gik ma Moses Kuria ndiko ka to jiparo kara Sharoni bende kara mano e kaka bendi behave, nikech mano jatendu. Nikech Moses Kuria en cabinet secretary mar Kenya ma ko wuok kata mar Rigathi Gachagua ko wuoyo tineno ma jo Kenya wuoyo. Kendo mano kelo wich kuot, nikech nyalo pinyo en to Eric Dala ukono onge jok moko maber minyalo mitelo. Nikech ute mag fwambo kata mana mag pinje ma oko bende neno gik maket kod mag Churchill donge. Adier. Sama umi ng'ato kom ma nie cabinet or omiye kom ma koro en deputy president, duonde koro kenena duond gwenge kata county gi, duonde koro en duond Kenya mangima. Ma sama wuoyo to kelo wich kuot ne Kenya, mano gima nyaka thag jo Kenya te. To en gima nyaka gino wawacho ni wuon piny be nyaka koro chung' walo motegno mondo wawach ne gima jogi timo ni en gima oyiego. To en adier ne kaka koro en komen en koma symbol of national unity kitiyo gi power bomb delegate ne jogi tiyo kako tiyo goni. Opane en gima gero Kenya adier. Wan waparo en gima theko kendo waparo ni magi jomoko nego bende nie kombe gi. Ero kama na inya bendo biro bedo kwarango haramna teko ma bende jopiny nitiere godo haramna mar golo jotelo maket kod magi e kombe nyakorom ga jwang sari oseromo ge wange ina mar mondo meko yu matine kwa duogo to biro bedo kwa duogo kwa tiko chenro makama amedo mana jiwi yoronwa ote lai magote machoka rede ka uchel nono mbui mar Facebook, YouTube bende yudo wa achiel kachiel itudri koda mbui maga bende yuda at Sharon Ongawe wako yu matine wadogi mathoth. Nyakoromuge juanga ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga Moanteni asepuonjo ji ariyo nono. Karni chenro mar poko pogore nyakoromuge juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ongawe. Kik bai. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inyalo yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, onego ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks.
Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear wetin dey talk. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. What's that for do? What's that for do? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Dualo, ng'ado, wang'o, magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinjo gima winjo kosi winje kendo. Gi tedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi jailieta tich adek ka tich adek sari okinyi mana e Ramogi TV. Nyakorom gajwang dakika na ngwen tok sario marokinyi kamoro moro mintiere arwaki okang mar ariyo ni machiegni okinyi makawuono pod wadhi nyime gi mbaka ahinya ka watu akaluore kod achiedh nade makoni kod kocha mabende ute mag fwambo osebedo ka kadhe emomiyo ni neno ka thor wach mabende wandiko e TV kanyo en donjruok gi ute mag fwambo samoro keo TV ni okinyi makawuono antiere gi wuotulu ariyo ka antiere gi Eriko Duor mabende njagoro maduong' mano mar duol mag jo fwambo mong'ere kaka KUJ Kenya Union of Journalists bende antiere ka gi Chachilo Tieno mabende en director mano mar duol mag jochung weche mago mag pinje mag Afrika ma ugwe mong'ere kaka Editors Association of Eastern Africa ote thoth tang'eni e okang mar ariyo kapok sa ong'adowa wem asom moko kuom ote mabende nitiere kaendi nikech in bende kaka japiny mabende osebedo ka ng'iyo ute mag fwambo in bende nitiere gi ting' ahinya mar menyo tije mag fwambo brother Kuku George mar Thimlich Ohinga Migori County iwacho ni Sharon gima dhiera en ni ang'o momiyo ni ka sirikal dwa wuoyo gi jopiny to giluongo jofwambo to ka jofwambo koro nyiso timbegi to giyanyoge. Aya, ote machielo en mar Rosi Nyateng. Iwacho ni jotelo moko walo gititijgi giwelao jofwambo kayiem koso gin gi hidden agenda emomiyo ni gilao jofwambo wadgi iwacho ni wadagi gi wachno. Ote machielo Jaki Nyarmudi iwacho ni Sharon ma en evident ni nitiere gima sirikal temo pando to jo media lipua gidwaro ni ulamge those days were long gone media must be respected iwacho ni intimidation will not help. Ote machielo Steve Nyakwar Hagai iwacho ni jalup ker emani kod chuki kod ute fwambo we ute fwambo homiwa weche kaka gichamo pes jopiny. Aya, mano ote mopogore kanya somo gik koko Nyakorom gajwang kapok somo ote mogik ote osedonjo kama thoth awinjo mana pachu Eric gi Chachil nitiere achiel kuom jo neno magwa mabende wacho ni nang'o mene ka jotelo makamage dwaro mar mondo mi ute fwambo meny gik magitimo to iluongo gi kendo iluongo gi yo makare to ka koro giselipua kata mana gisenyiso weche mamoko ma samoro ok dhi kaluore gi dwaro margi to giyanyo jofwambo kinde ka kinde Eric waseneno kata mana media invites dong iluongo kinde ka kinde mar mondo mi wadhi cover events mopogore sani ka koro wamenyo gik matimore bwo tent to koro en ayanya. Charles Mande nadira ni media en ngas mariwo jopiny to gi jotelo. Koro onego bed ni wagolo weche kuom jotelo watero ne jopiny. Onego bed ni wagolo weche kuom jopiny watero ne jotelo. Mano e kaka media onego bed ni tiyo. To nitiere samoro ma mila mago jo sirikal ka giparo ni koro onego bed one way traffic. Onego bed ni weche wuok mana kuom jotelo kata kuom sirikal ka dhi ne jopiny kaluwo ngas ma media oketo. Ti wanyiso gino oyo ok otimere kamano. Wan bende nyaka wang'iane ne to samo nyiso weche gin weche bende mag adiere nitiere to ka bende ka jopiny ywak nikech wang'eyo sani ni jopiny ywak nikech garama mar ngima oidho malo. Achiel kuom gigo mane waneno ka bechgi oidho mokalo ne en mo michiedo mor chiedo. To sirikal no bet ba sirikal owacho niya adier jo Kenya hinyore waneuru ka wanyalo dwoko nengo mochiedo piny wakeluru mok chulo osuru kai mondo moni ochop ne jopiny e beyo ma ginyalo nyiewo. To moni biro kai to pesa lal kai to koro ka jo media piny to yawa jodalawa to pesa madwala ga bilion 6 ne tango motimore jomage mapoge titomo yanyi
koro wan wacho ni mano e tijwa en tij menyo ka bende ne bed ni tijno pesa no bende obiro bamo nengo dok chien bende wabro mana nyiso jopiny adiera to momoro jobiro ka sani nyalo yudo mochiedo e bei manafu kamora mora midhiye to ka ok otimore be nyawang'isi jopiny nonego bed ni bech mo dok piny to bech mo kodok piny jopiny sirikal nowacho ni nitiere sukari moro marach ka to ka sirikal ne obiro bo kendo yudo jopiny ochako madhe nyawang'isi jopiny koro ok onego bed ni one way traffic ma wachuok e sirikal kende to biro ne jopiny to wan bende ok wamenyi adiera kuom gigo duto matimre e sirikal mano biro bedo ni wafail jopiny to ok wanyal timo kamano nikech ka waninde tich kaka tije ute fwambo gi keyo to jo-Kenya duto dhi winjo pek kendo gidhi winjo lit koro nyaka wabed ni wabedo alert mwang'iso jopiny gigo duto matimore mondo kochopo sama koro kata yiero biro to wayudo ka jo-Kenya nigi thuolo mar goyo jotelo gi kogno nto jodalawa nwamiyo utich kuom higni 5 kendo wayie nosemigi tich nikech tich to nosemigi maka giti to nyaka kaburo chopo sama nyaka jipenyi gini to man wamiyo utich ne uchiko wan udhi timo 1 2 3 to be ne utimo gi nunyiso wan udhi tieko mibadhi e sirikal to wachre ni ntiere mo mar chiedo moro mane obiro ka yabulal gi bilion 6 wachre ntiere pesa moro molal mar yiedhi manonego beni inyiewo godo mosquito net Kemsa wachre ni osiptende moko omayo jopiny pesa e NHIF mago e tich monego bed jofwambo timo mondo koro ipenje to jatelo mane wami higni 5 to gigo timre ang'o miyo kendo nego medi ndalo moko ok wamanye jatelo moro bende manyalo donjo kacha mondo tinwa kaka wadwaro mano e kaka jofwambo gikeyo onego bed tiyo tijgi lakini chachir kata mana ka penji bendi paro ni media farms kata mana ute mag fwambo bendi nyalo bedo gi to nikech kinde ka kinde kata mana kilungwa mar mondo mi wakava events matimore mage momiyo ni kata mana japiny nyalo bedo ka ng'eyo ni jatend piny tiyo makare kata oyo bedo ni kata mana ostopo kare nikech kwang'eyo kata mana trends bose bedo ka timore ahinya regime makama e kinde thuolo mar dweche 9 ma bende gisebedo e telo nyaka gisani en mana seyo makoni kod kocha iparo nyalo chopo makoro ute mag fwambo nyalo wacho ni wan bende oseromo ma kata gik mutimo makare ok wibedo kata mana kwa nyiso koro omigi kata mana blackout blackout ok bi konyo nikech serikal nyaka bedie to serikal tije ma hie en nyaka otine jopiny tijno samoro timo maber samoro timo marach en tijwa kaka jofwambo mondo kata tek nade wayud ler maka gitiyo tijno kendo water ler no ne jopiny kendo jopiny obed kong'eyo sa asaya ne mae gima timowa to timowa nikech 1 2 3 to sama jomoko kuom jo serikal gikelo miyo tijwa bedo matek to jogogo ema wang'iyo to waketo thenge tij serikal to nyaka dhi mbele kendo nyaka wanyisi jopiny gima serikal timo samoro gitimo gik mabeyo nyaka wanyisi jopiny gino tim to en gima ber biro konyo kamacha samoro gitimo gik maricho nyaka be waket ne jopiny lerno ne jogi nyu miyo tich tiyo gi nyingu to ne gik molil ma gitimo gi gini biro hinyou kamacha to ka iye kanyo nitie ji kaka Moses Kuria mamiyo tij ndiko bedo matek to en owuon ema wakawe to wamiye special treatment kochopo ne gik motimogo kony to jotend jofwambo biro ng'ado burano kaka nikech sama ng'ato timne en tim motop timbe molil to jo-Kenya to gin joma luoro gike moliro ok nyabiro nwa kelo ne jo-Kenya wabiro manyo joma timo tich maler mondo mwa kelo ne jo-Kenya koro en ng'at achiel mathekono en monyo vodil kode nikech kinde mosekalo bende wasewinjo jodito mag piny owacho mano jatend piny mano William Ruto kanyakla kod jalupne ma bende piny owacho ni osebedo ka tiyo gi opposition bende ogai mar Azimio Raila Odinga bende kinde mosekalo nosekwany nyaka ng'uono inyalo kata mana paro mano donjo ne gazet mano mar The Star ne osebedo kata mana kanyiso tipo makare en mana ni koro en opposition ten nyaka kata mana piny owacho en mana ni Raila Odinga bende nokwayo ng'uono kinyalo mana paro weche ma bende notimore Eric nikech ing'en kwayo ng'uono ok en nyiso ni ing'ama weak kata ing'ama ok ng'ama ber kwayo ng'uono samoro samoro ber itur to iwinjo jopiny samoro naboth to ok igo kori nikech pod iyenyo kiwacho ni jogo biro neno nikech wan ka wanindo kaka nawacho ka wanindo e klas
to weche dhi kethre. Nikech king'iyo kata sama ne ikelo multi-party democracy diere Moi, jok mane gi target mokwongo ne gin ute fwambo kopogore kod josiasa man bende imako kendo irodho e boma ka. Ka Kibaki odonjo, nwaneno ka nitie jo ariyo adek bende mane temo bochopo kama nyaka gidhi ba gimonjo Standard Group diere Aturu Margarian. Waneno ka gigo bende otimre diere Uhuru Kenyatta. Koro magi lweny manie kind jofwambo kata ute fwambo gi sirikal gigo mosebete, lakini gikone jofwambo loyoga. Koro kata mae bende gibiro tungni, gibiro go koko, gibiro yenyo, gibiro go korgi. To gima nang'eyo ni ute fwambo bo loyo lweny nikech wan gi jo Kenya watiyo ne jopiny. Nikech kwa luor to jogo madhi hinyire gin jopiny. Nwasekwayo tijni bo miwa, koro nyaka wati. Ok en tich mayot, en tich ma ok dwa jomoluor, en tich madwaro jogo mathuon, to wantiere wabotiye kendo wabiro keep the government in check kuom higni 5 mabiro ba nyaka wadogi yiero manyien. Ok wabi luor, ok wabi ringo, nyaka wati tijwa nikech mae tich man wasekwayo nwadwa timo. Kata mana jofwambo maneno wa bende ber mana mar mondo mi wajiw kata mana tich mabende gitimo nikech ng'ato nyalo bedo ni timo tich to samoro oluor nikech jofwambo di mawuok kata mana ipacho kaendi mabende waseneno ka fuono gik motop mantiere kata mana piny owacho bede masani piny owacho kata mana ma sirikal mamoko mabende onge kata mana ipacho kaendi kaluwore gi luoro mano mar ngimagi. To kaka jafwambo kisefuono weche maket kod mago kata mana ngima mago familia mari bende keto kama tek. Dong Churchill. Yes, maga dier en mana ne piny ni ng'ato nigi tije. Omiwa tije mopogore opogore. Ka wan kanyakla ka society medo dhi mbele. Koro wabe laindwa en mar fwambo ni. Wamany weche mag adieri to weche go wakelne jopiny. Gima anya wacho anya kwayo jofwambo en joma yenyogi gine joma wago loko to wamed mana manyo gigo makonyo jopiny, gigi wamed nono kendo wakeli e ler mondo ong'e wachne. Kaka wach makoro kelo nyomiyo bwana ni yenyo ni en wach mar pesa molal e yor mo ma chiedo. Wach pesa ne manyaka walu moa nur ma joma nyoka o pesnigo nyaka yud ne gin jomage kendo nyaka kelgi magi duok pesago mar konyo jopiny. Jogi temo side track wa mondo wadhi e weche moko manono mondo mokony ji mondo wawere gi weche manyo kelo gigi mokwongo. To nyaka wadoga kacha moa piny ne to ng'ano manyoka o pesnigo to ng'ano ni kure. Obila bose manye. Jo EACC bose manye bose timone kata interview. Nano kata mana ka EACC bende nogolo dhoge kanyo kakalo kuom jata chenro mar gima duogo. Mane madhi konyo jopiny. Pesa ja nyaka duogi. To jomanye ni office sama pesa ne nye lal. Nye gitime ang'o. Gibe nyaka penyi gi penjo mana motegno. Wa gik molil ma itimo terwa gi ok obidhi kuro. Ahinya nyapa ni en puoche gi pakara mne ne ute mag fwambo nikech odiochieng' manyoro kata mana ka achiel kuom ute mag fwambo mano Nation Media no bed attacked. En ting kata mana mar jofwambo nikech kawuono Nation Media kiny en Royal Media Service. Kiny machielo cha en mane to en mane kata mana ute mag fwambo kata mana mawuok e Royal Media Services ka bende kinde mosekalo bende waseneno kata mana seyo mopogore opogore ma bende osebed ka ichiwo. Wadongi matin e dakika 10 nyakoro mgejuwa ngasom ote magi bang'e abro bedo ka winjo paro mogik kowuok kuom welo ma bende antiere godo mano Churchill kanyakla koda Eric Oduora. Kasamo kuom ote isebedo kior lema wa magote machoka rede ka uchel nono kanyakla kod mbui mano mar Facebook. Janeno mar wacho ne gikwongi makamena gi ochumi magilo iwacho ne giwembesore. Aya Vitalis Ochieng iwacho ni an nyaka ne nyuola adong marom kama poka neno sirikanda inagi dondore mana ka gima Kenya margi. Aya mano gin ote poka neno ote moramora ma bende seyo kata mna tiji jofwambo dibede ni mana ni 100% tijwa. Baba Turi wacho ni Ramogi TV Sharon na Musa ukanyo dongene no ka wachomo loch kanu machone nikech kama ochomo ni jogi dwa dino dho jofwambo wan bang'u kaka jopiny Kenya en marwa ok mar Kenya kwanza. Wacho ni nyingi Baba Turi. Ote machielo bende kanitiere asom mogik iwacho ni morning welo iwacho ni sani sirikande ne oserwako parliament, court kod senate
koro media kende ma wadong godo kaka oversight mano mar jopiny. Ineno ni sirikal sano oserwako koro jotelo mopogore. Jana machielo jofwambo gin joma otiegi. Kuria onge kod lony. Nitiere ote momora kanyo ni sirikal oserwako migepe mopogore. Eric, awinj pachi kaluwore kod paro maber jopiny oro gi wachi. Manda diera ni sirikal nga gidonjo gima ne gikwongo timo ne gi olo koyo kuom institutions mopogore. Nino ka bunge ne gidhi kawo wabunge gipogo makoro sani bunge opogore. Senate achiel, civil society ne gibuogo ba civil society ndio ngada duol. Koro jogo machando gin jofwambo en media machando gin media modongo chung motegno kendo pod nyalo kwero sirikal. Nikech kada king'iyo gigo duto manyoro timre nyoro. Jogo mochung motegno mokwero sirikal en media. To kiwabo medo timo kamano nikech en tijo mar kwero sirikal kendo putting the government in check. Koro buok yan kata gibed criticism okbe mono timo tijwa kaka ute fwambo gi keyo. Koro wan wasedonje pap gino kendo majo moluor onge ringo nyakwatine jopiny. Ero kamana inyageno mabende wageno kuom kuwuok odiochieng' ma kawuono. Ang'e biro bedo kwaluwo wach mabende Kenya Union of Journalists biro bedo kuwacho odiochieng' ma kawuono. Ajo ni kawuono aluongo bura ma ute mopogore mag fwambo moluongo tingo editors, otingo media owners, otingo associations, otingo union. Wadwa dhi ng'iane wachini to en okang' mane mwadwa kawo ne Moses Kuria nikech okinyal chung ti anya jiti iparo nikoskise yanyo jiti lal to wachno rumo nyaka watere court bong'isi jaji ni to en gi evidence ni ayany manjo yanyo agogo en gi evidence ni jogo matiyo nation gin adiera gima nowacho no nyaka bi bonyisi jaji court mano mana ng'ene na achiel kuom gigo mwadhi puodho lakini kopogore gi mano to pod wadhi goyo kokwa kendo wanene to kodhi go kompiny wanene to en ang'o mwanyalo timo nikech gino ayany no kuom Kuria kende Kuria yanyo kanye kiny ineno ga Gachagua bo yenyo ang'eni Ichung'wa bende bro yenyo kocha Arion Cheriot ni kocha bro yenyo Chergein kocha bo yenyo koro wang'eyo gin jogo mong'iyo gi yanyo jo media koro wadwaro wacho Ichung'wa maparo karamna kadini Citizen TV gi Wahiga mana bende osewuok karamna kambi mar All Media Services nowacho ni jofwambo unudho ka wach mowacho bang'e kar moka wach mowacho maber uka wach mabende oporo mok dhi gi paro maber mabende nego bende chwalo ne jopiny koro man wacho wang'iyo kodgi koro wan kaka jofwambo wadwa dhi go kompiny wang'iyane to en ang'o ma wanyalo timo nikech kopogore gi statements kopogore kata gi atua ma wadwa dhi kawo ni Moses Kuria to nitiere ngima jofwambo bende nyaka wang'i nikech gini kamochopeni nyalo lal gi ng'ato nyalo lal ng'ato nyalo lal koro bende nyaka wang'e to arita mar jofwambo dhi bedo machal nadi mondo bende wapuonjre kaka jofwambo nyalo bedo ka wuotho mondo kik walal ngima jafwambo yote pacho kae kaluwore kod lweny mwagoyo gi sirikal. Ero kamana inya chachelo wach ni mogik kotenre koda thor wach marwa okinyi makawuono. Ywak ogwal ok mon dhiang' modho pi. Joma nie sirikal mapane sani koro gine magi lich manyaka dewgi nyaka ng'e ni tij jofwambo en tich maler en tich mawang'eyo en tich mosetimo higni mang'eny kendo wabiro medo timo pek mar tijno en manyo ne to sirikal tiyo e yo maler koso e yo maler ginya ket olo koyo e od bura maduong' bunge ginya olo koyo kuom sigenge mamoko to gima nyaka ging'e ne jofwambo ma Kenya to chung' motegno en tich ma gisetiyo higni mang'eny gisetiyo e bwo sirikande moko kendo gibiro bedo time e bwo sirikandni nyocho kanye Uhuru Nyetelo be nyo ywak gi nying jofwambo sani koro wuok jomoko kuome ywak ne jofwambo konye mano be gima winjire maler adier mago miriambo lilo amedo tego jofwambo ne gimed tiyo maler gitim tijgi gibed tich weche magikelo ne jopiny gibed weche mag adiera kendo weche mwachungo motegno wan wabiro bedo kwa support gi kendo wa defend gi kendo jomokelo tugo wabiro gidrego. Ero kamana inya kapok atieko wasomo kuom ote kaendi to bende apoyo kata mana jopiny kuom chung' kod ute mag fwambo motegno nikech kata mana kaneno ote ma bende jopiny osebedo kata mana kasomo gin mana mag chung'a kod jofwambo ahinya nyaka luwore kod tije ma bende watimo nikech kokin nyakwar mga jwang'a to wan bende ok wanyal bedo ni watimo kata mana tijwa e yo makare. Asom ote adek mar mondo mi atiek chenro makama. Jack Nyarmudi wacho ni ute fwambo nigi katiba maritogi
ang'o ma jalup ker koda Moses Kuria dwaro ga pando mondo jofwambo kik ng'e. Iwacho ni kwanza Moses Kuria ma yenye Twitter cha be ong'eyo ni en jatelo. Magi gin, iwacho ni magi e gin ni jotend migepe obed vetted maber. Koro ne kaka okudo wiji. Aya, mano paro kanyo mochiw gi Jackie. Paro machielo mabende chiw gi Onyango Ogoni. Iwacho ni sirikal owek buogo jofwambo. Tiuru tiju kaka usebedo kutiyo, wan kaka raia, wan bang'u. Erokamano ahinya. Ote machielo, Dos Santos ma otimo gik mabende biro bedo kasomo. Iwacho ni awuoro ni jotelo moko ka omikom to koro tuge mana kamano. Mano koro oketo ng'iyo. To kata mana kiloso kotende kod kata mana fwambo, ute mag fwambo kanyakla kod tijgi, ote mabende kata mana jotelo mamoko bende osebedo ka poro kata mana mbui mopogore opogore. Ahinya mbui mar Twitter. Ema bende jotelo mopogore opogore bende osebedo kata mana kalose ahinya nyaka chiwo seyo makamago. Nyakwaram ga jongero kuma nyako bedo kod wagi kanyo bende makelo wa giko mano mar twak makamana. Gwero kumano ne Chachi Lutieno kuom biro kiny makawuone twak mabende nwantiere godo. Nyakwaram ga jwanga Chachi Lutieno en director mano mar duol mago mag jochung weche mag pinje mag Afrika ma ugwe kata mana kiero duol mong'ere kaka Editors Association of Eastern Africa. Eriko Duor in mena gwero kamano kuom biro twak okiny makawuone. Eriko Duor nyakwaram ga jwang en jagoro maduong' mane duol mag jofwambo mong'ere kaka Kenya Union of Journalists. Odiochieng' manyoro kana somo milome Eric mane ndiko ni torni en wichkuot maduong' ka bende jatelo poro wach maket kod mago. Erokamano ahinya. Kok manyago nyakwaram ga jwang in mena gwero erokamano ahinya kuom chung kodwa motegno ahinya nyaka luore kod tije mabende watimo. Nikech kok wafuono ok wanyal ng'eyo maricho mabende osebedo katimore migepe mopogore opogore. Ne jofwambo wetewa wachung'uru mana motegno, watimuru tijwa maonge luor mora mora. Dongere wacho ni nek ni wabedo journalists mantiere kod impact. Ngima ni nyakwaram ga jwang bende e ting' marwa mar neno ni orite yo makare. Kwa kamano we akaw yo matin mabiro en chenro mano mar orako. Bang'e chenro mar mbako romo nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo katai chakra sadek nyaka saa 5 mar onyango. Mana taye chenro ni nyinga Sharon Ngao. Oritur masani. Jatelo mano biro kae nyoro odwari warus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoche kindo osiepe ariyo. Jitengi neno no kende ok nyal romo wange gi nyaka miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'ini do ng'at maber kaka bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kindo osiepe ariyogi. Bedi eno kohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko ibende biwadhi ng'at mabo kendo Pragia ng'ano nigi hawi. Kikiwe ma okineno sigana mar hera motwere mar kumkum bagia. Ok anyal yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum bagia gi dholuo sani koro e View sasa. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie ajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gi okumba mar boda boda mari kata kama sira ujuki one kodi kike baji goi bang masira. Yudo okumba mar bima boda ne boda boda ni kawuono e nengo moyweyo mar shillings 100 kende. Dista 487*4# mondo mi yud bima boda. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Ura. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Nyanyaka nyethe jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko.
Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol ngi maber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimi to ni winje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjani penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mane Ramogi TV. Kik bai. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho. Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. Egome jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Manya pika mongo. Riuri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1 gi dakika 45 otieno. Machiegni kendo kawuono chenro marwa mar orako kaka pile janeno marwa kendo jaera mar Ramogi TV matai kaka pile nan Mike pod Nyaseme. I hope ni dhi enjoy. Kawuono adwani mondo watim cardio. Okay? Machiegni an gi brother na Steve. Okay? Haya watap tiendo ka. Achiel, chori mbele matin. Ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, take it down, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro. Terna ka, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar, ter lweti, sides, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, wadhi ariyo, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro. Ket ka, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro. Wadhi elbow, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro. Watere cross, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro. Wapunch sides, achiel,
ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, kete, mbele, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro. Watere cross, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro. Tere malo, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro. Ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich. Mia en aji. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro. Again. Yes. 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 Take me an elbow. Shak. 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 Yes. Yeah. Hey. Ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro. Mano ne warm up. Ne watimo warm up. Wachapo zoezi. In ready? Wadhi ni achiel. Watero chongwa. Ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro. Mia aboro mogik. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro. Aboro mogik. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich. 3 punches ka. Achiel, ariyo, adek, achiel, ariyo, alafu 130. Achiel, ariyo, adek. Koni ni sawa. Achiel, ariyo, 3 punches ka. Achiel, ariyo, adek. Yes. Achiel, ariyo, 3. Training. Hey. Kare. Mazoezi mwaluongo ni cardio. Cardio set. Ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel. Adwaro energy. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Cut. Wadhi koni. In sawa. Wadhi. Achiel, ariyo, adek, ang'wen,
abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. 500 modong, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, one sawa. Kickmaster. Ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Adwaro energy. Malo. Achiel, nice. Ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, chori mbele, ochiko, 500, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, watere malo, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar, 500, achiel, abich, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich. Punches magwa to gi tielo. Achiel, ariyo, adek. Achiel, ariyo, adek. Achiel, ariyo, adek. Left, achiel, ariyo, adek. Good job. What is? Achiel, ariyo, achiel. Yes, achiel, ariyo, achiel, achiel, ariyo, achiel, ariyo. Hey, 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 adek. Ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ariyo modong. Hey, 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 hey. Yes. Hey. Next set. Wakik malo, wakik right, to wakik back. Okay? My set. Achiel, ariyo, achiel, ariyo, achiel, ariyo, achiel, ariyo, achiel. Ayo wadi, energy. Achiel, ariyo, achiel, ariyo, ariyo, mana adek, mana ang'wen, mana abich, yes, mana auchiel, yes, mana abiriyo, mana aboro, mana ochiko, hey, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich. Yes. Osa. Yes, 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 yes. Bere bataka we ponde ng'eya. Hai, power. Mia power. Achiel. Ariyo. Adek. Ang'wen. Abich. Achiel. Auchiel. Ariyo. Adek. Achiel. Ariyo. Sha. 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 Sawa. Wadi.
Yes. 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 Sa. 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 Jadalawa, wadhi ure yweyo. Ka waduogo bang' dakika machuok tu. Wan e pap. En sigand hera. Bedo ng'at moher, pile pile abo bedo kod ero ng'ato. Abe abo eri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako marawera manigi chuny motegno. Mama, kapo ni dwa kumo ng'ato, to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni inidwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe. Wachna. Mae ng'ama dwaro. Ining'eyo kaka ich wang' mar mama ni chal. Anyalo timoni gima rach. Be hera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani, Sario gi dakika 15 otieno e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, onego ni gimoro amora mitimo en gima timogo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyingeno en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1 gi dakika 45 otieno mana e Ramogi TV. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. Egome jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek saa 1 gi dakika 45 otieno. And I hope you enjoy. Kiki beda beda nengiyo. Wawo mapka. Yes, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, 10. Madhika, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich.
auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Side, wa side kick. Mata ka. Achiel, sha, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Now step, kick sides. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Adwaro energy, sawa? Aya wadi. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Abich modong achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo. Wachak mos. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Wadi energy. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich. Wadi. Wake kon gi kon ya. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich. In sawa. Wachako kon. Wadi. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Aya, ang'e ni bi join. Wa stretch. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Hey. Hey. I don't know what they. What him give me no on reverse punch. Casimia. Give me chongi. Okay? Achiel, ariyo, adek. Achiel, yes. Achiel, ariyo, adek. Achiel. Yeah, wadi. Achiel, ariyo, adek. Achiel, wadi. Achiel, ariyo, adek. Achiel, wadi. Achiel, ariyo, adek. Achiel, ni. Wadi. Achiel, ariyo, adek. Achiel, ni. Achiel, ariyo, adek. Achiel, ni. Yes. Sha, sha. Ha, ha, ha. Ha, knee on your right. Nice. Okay. Pa, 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 pa. Right. Ha. Pa, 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 pa. Yes. Pa, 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 pa. Hey. Pa, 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 pa. Knee right. Yes. Pa, pa, pa. Knee left. Hey. Hey. Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Hey. Woo. I don't know what air jumps. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Achiel, ariyo. Nice.
Oh. Ma next. Wa crisscross changewa. Achiel. Achiel. Ariyo. Adek. Ang'wen. Abich. Achiel. Abiriyo. Aboro. Chiko. Weya apar kama. Ka ok wadwa ninde, wadwa timo zoezi mar ich. Okay? Mano piny ka. Wadi. Achiel. Koro seche mitap, kitap piny ka, kikitap piny ni bet kama. Adwa ni tap kilini matin. Watimo 12. Aya wadhi achiel. Ariyo. Adek. Ang'wen. Abich. Auchiel. Abiriyo. Aboro. Ochiko. Apar. Pagachiel. Pagariyo. Yes. Hai mano mokwongo. Wadhi e set mar ariyo. Set mar ariyo. Wan ka. Achiel. Ariyo. On ready? Wachako kacham. Achiel. Ariyo. Adek. Ang'wen. Abich. Auchiel. Auchiel. Abiriyo. Aboro. Ochiko. Apar. Pagachiel. Pagariyo. Next wadhi mountain climb. Sorry, bicycle crunches. Sawa? Wadhi achiel. Ariyo. Koro ini bro modernize. Kasa nadhi chap chap. Ready? Wachaki wadhi achiel. Achiel, ariyo, adek, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Nitiere ng'ato ma wuondore ni timo zoezi, timo rako to kotim. In that ng'ato wuok ni okawo matni en godo e ode. Kaso kero ni pile pile gokinyi koromo. Pile pile gokinyi koromo to timo orako mar ginene mar ich. Ibiro kasi timo ni achiel. Ariyo. Itimo kamano. Kasi dwa ni mondo mafuta orum e dendi. Mano ok nyalre. Kati tim mana sit up 1000. Tini keto ni mane gimitimo pile hapana. Kapo ni orako tek, inyalo nyiewo kamba. Inyalo chikori e kamba no ot. Ka intiere ot, inyalo chikori. Alafu kitieko inyalo bire mat ka indi mondo itim orako mar ichni. Alafu gimachielo kendo inyalo ringo, inyalo luoro pap. Kata inyadhi e road mondo iringi. Kiseringo, iduogo ot, ineno, ichikori e kamba. Owinjo bed ni wabedo fit jothurwa. In koro kibedo ni yieng 24/7 jidalawa? Hapana. Nani watieko? Watiek gi zoezi mane? V-up. Sawa? Wadhi ka? Achiel. Okay? Then you down flat. Wadhi achiel. Ariyo. Adek. Ang'wen. Abich. Auchiel. Abiriyo. Aboro. Ochiko. Apar. Stretch. Achiel. Ariyo. Adek. Ang'wen. Abich. Achiel. Ariyo. Adek. Ang'wen. Abich. Achiel. Ariyo. Adek. Ang'wen. Abich. Ketna ka. Achiel. Ariyo. Adek. Ang'wen. Abich. Matai kawuono. Nana mai pod nyaseme mapile. Wala duru ka Nyasaye oriti kendo rita.
ground is reverberating. The speed is alive. The kings of the track are here again. Feel the roar. Jiboost na milioni moja kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni moja. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey! Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options? Or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I the last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women power! Only on viewsasa.com or dial *487*3#. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Machiegni nyakoro mogi jwa wan ka chino mar mbako romo koro chakre ayanga wasebedo rako kacha timo tisi orako achiel ari adek ka ntiere kar kacha machiegni mbako romo nitie weche mathoth maikoni mabende wadhi bedo koludo chieng' ma kawuono maloso weche manyien machiegni nyinga Cleophas Oluot nyaka Kisumo kanya kwar mokew nyaka Sango koro sani akonie moko maluoni kaka jofwambo kuonde mopogore opogore nyakore mogi jwa wantiere kar ka mondo mi watang'nie ni nyaka sani nyakore mogi jwa paro mar chik ochopo kore od bura bende odiochieng' ma kawuono wakoni ni gik mage madhi bedo kar kanyo. Moko kuom gigo mageno ni dhi bedo kanyo koro mag jwang' ma bende twak marwa e chino mar mbako romo kawuono wadango kanyo ni ka igoyo ombulu e paro mar chik mano mar omenda ma higa ni mar 2023 mondo mi obed chik tiende nang'o odhi bedo kata koluwo kidienje mopogore opogore goyo ombulu e paro no ka bende nono ni ere kaka onyalo bedo kacha gi lokruok kata onyalo bedo
maonge lokruok kokala kala nyaka sani malingling montiere godo ni kango chako kar kanyo mano karo odiochieng' kanyo saboro kadhi nyime gigo madhi bedo kacha ka iluwo kata madhi bedo kacha ka omenyo ni biro kacha yore mopogore opogore odiochieng' ma kawuono wadhi bedo ka kod jolony weche mag telo kod jolony weche mag loso budget mondo mi okonwa ne gik mathoth bende mantiere kar kanyo amakoni ni moko mantie ka bende gin mag Nyakwar Mogi Jwang'. Kamachielo bende no kar kae ma en odiochieng' mago wasumbni mag lweny kanyalo kata ne refugees odiochieng' ma kauno gima timore Nyakwar Mogi Jwang' e boma ma Nairobi kae nitiere romo mobagi en romo magalamoro ma bende kelo jogo mawuok e sekta mag NGOs kata riwruoge mok gin mag sirkal kata mag piny owacho gibiro kata kanyakla odiochieng' ma kauno mondo mi girangi ni odiochieng' ma kauno tarik 20 dwe mar auchiel higa ka higa piny mangima dhialo kendo ingo odiochieng' wasumni gi mago mag lweny gibedo kacha ka koro bende gibedo kod paro ka gisumo paro ere kaka ginyalo bedo kacha kod ngima makare ka giyudo arita kachiel kod ka imiyogi aritano makare magi jogo ma oringo kawuok e pinjegi kata thuchegi kaluwore kod lwenje mosebedo kanyo kantiere pinygi kachiel kod ka jogo ma bende manyo kaluwore kod gigo mopogore opogore moko bende wuok kacha kaluwore gi wechego mag kech kachiel kod ka ngaji mantiere pinjegi tainya mag gin wasumbni mag lweny odiochieng' ma kawuono bur Nairobi kar kae nitie romo magalamoro mibago achiel kuom iwacho ni achiel kuom magawa mantiere bur Nairobi kar kae ka koro bende nitiere mano jakom mano mar the National Council of NGOs Kenya mano Stephen Cheboy dhi bedo kanyo katayo nyasi makamano madhi bedo kata katimore Nyayo House odiochieng' ma kawuono ka ineno kata kaka inyalo dhialgi kendo inyalo migi arita moro e yo makare wabedo kanyo ka wadhi nyime Nyakwar Mogi Jwang' wakoni malingling bende mantiere kar kae mineno kanyo ma en county mano ma Migori odiochieng' ma kono Nyakwar Mogi Jwang' wach mochopono nyaka sani en ni governor e county mano ma Migori Ochilo Ayako dhi bedo kanyo bende ka oseyawo chenro mag keyo mago gige thieth madhi dhi e county ma Migori odiochieng' ma kawuono mago medical supplies kod equipment madhi e osuptende mopogore opogore kachiel kod ka odiochieng' ma kawuono odhi yawo mano bengi no mag remo kata wacho kata ne World Bank kata dag moro mikete remo ma oganda kinde midwaro remo e county tinyadhi kacha mondo mi iyudi mano bende dhi bedo kar kacha koya odiochieng' ma kawuono kodhi bedo kacha Migori County Referral Hospital odiochieng' ma kawuono Nyakwar Mogi Jwang' waluwe Jojo mani kanyo bende ang' luwo nige e yo moro makare Nyakwar Mogi Jwang' ma en kar kunyo mula ni Nyakwar Mogi Jwang' nitiere kacha e county mano ma Migori kendo odiochieng' ma kawuono wach mantiere masira makamano mar kunyo mula oneno kanye gwengego ma Kuria ma bende wach machopo nyaka sani mano kuru Tanganyi Nyage mano mantie kar kacha odiochieng' ma kawuono kamano dhi bedo kanyo wacho ni masira kanyo nitie nyathi ma bende mano nitie jogo ma osebedo kacha mano jok ma kunyo mula ma bende owito ngimane mano ka nitiere kar kanyo e kar kunyo mula no mano mayudore Kuria kamachielo bende Nyakwar Mogi Jwang' nitie weche moko maluwo ni odiochieng' ni ma kawuono mondo mi wakoni ni gin mage maponono ka nitiere kar kanyo aya iwacho ni kar kanyo bende Nyakwar Mogi Jwang' ka chenro mag bero bombe ma bende timore mano e county ma Kisumu odiochieng' ma kawuono bende waluwo ni mar en romo osebedo kacha ka timore e thuolo mar wacho dhi bedo kanyo e thuolo mag ndalo 5 mabiro sana osedonjo kacha ndalo 2 ndalo 3 modong kanyo dhi bedo kanyo kotimore county ma Kisumu James Okoth ni kanyo kendo luwe yo moro makare mano ka warango chenro mag bero chenro go mago mag tudruok mag bombe mag Afrika kachiel kod moko bende matimore mawuok e pinjego mago mag Ingereza ng'eni maber odiochieng' ma kawuono dhi bedo kanyo ka watudre kodgi kendo miyo wabed kod ng'eyo ni gin gik mage maponono biro kacha achiel kachiel ka uki county ma Kisumu kinde mokalo higa mokalo wan kacha gi Afri Cities ma koro sani kacha ni Afri Foodlinks ere kaka inyalo ber bombe mantiere Afrika mano ka girango chenro go mag tudruok mano ka irango bombe mantiere Afrika ka moko bende mantiere e pinjego mago mag Ingereza Nyakwar Mogi Jwang' mane makelo e giko mano mara chal mar fwambo odiochieng' ma kawuono weche thoth ma bende waluwo odiochieng' ma kawuono mana mondo mi aparni watu wa kawuono e paro mar chik omenda higa mar 2023 ikete kar kae adhi bedo kae kod Kevin Osido jalony e weche mag telo kachiel kod ka Stephen Osedo jalony e weche mag loso budget kik dhi mabor adhi bedo kata e chenro kochako kanyo saa 3:15 mano nyaka rom kacha saa 5 ka wantiere kodi ka e chenro mar mbaka romo kik dhi mabor mbaka ne wadago e kodi kete mane Ramogi TV.
Yaye min Simran, winji gima nyisi. Inikri aika. Achiegni chopo kanyo. En ang'o ma unutimo kuro? Manaf chiegni chopo kae sani. Manaf? Kawuono? Meher, mama ne onyisa ni Manaf biro biro kanyo kiny. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Ohala gi Mwando wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inyalo yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, onego ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich